piny kod mano mar mbaka oromo chenro bende rumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'aw. Oyawore nyako Ramogi Ajwang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade kendo happy Valentine's. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mwamedo nyiso hera. Ng'e ni hera wanyiso pile ka pile kata kawuono kata kamano odiochieng' ma kawuono wamedo mana kiwango mar nyiso hera ne joma opogore opogore mwahero, obed babani, obed mamani, obed nyathini, obed osiepni, wanyis hera odiochieng' ma kawuono. Bed kodo nyaka giko mar chenro mar opiny nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang kamoro amora ma intiere kendo mara ni chiew yo makare. Happy Valentine's Day kamoro amora ma intiere machiegni chenro ma kawuono rupiny kod mbaka oromo nyinga Cleophas Oloch Kisumu kaja kwar mukeo nyaka Chisango to kawuono waherore. Oyawore udu duto. Oyawore Uchiew. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Sharon, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Wachaka chaka. Ipange nade kawuono. Kawuono chiwo gara dhiot. Iwa okidhi ot Cleophas. Wacho ni kawuono Ash Wednesday. Okidhi kanisa. Dongo tumone koka kao joga dhile. Ber kabisa. Mano ber. Okidhi kendo. Kawuono opogore mopogore opogore. Kawuono chieng' Ash Wednesday. En chieng' Sapburu. Nairobi Central Dinner kanyo nitiere mesa mopanga maber chuth. Koro mano bende ang' wadhi e tok tich. Chieng' ma kawuono. Koro na lab ber kabisa. To Sharon panga na. Ano akieka kapanga. Samoro bopanga mbele kengeni. Ingeni nasichako neno ka flowers iuso dhiambo manyoro kinyi ma kawuono bende arao ka neno ka flowers iuso. An samoro be panga kawuono. Sharon kata kipange imbe pange ng'ato wang'ni. Wan kaka joma nyiro nego be ni wateme. Don Cleophas wacho ni ji dhi e kanisa. Kata mbona dhi e kanisa gengo ni nyasero kamano. Ash Wednesday. Sapburu. Gone nyasero kamano kuom mich mar hera. Kaka ni Joyce no pange maber. Koso nitie kaka ise gift ng'ato gimoro. An gift nyaka chiw kata kamano abro chiwe bang'e. Kanisa bakia ni language ni. Gifts. Kanisa bakia na yangu wa makre gi Cleophas wadhi Ash Wednesday kawuono mar mondo mi wagone Nyasaye erokamano osetayo wa maber higa manyien ni wachopo dwe mar 2 kata kamano pod wamedo dhache yo makare. To kan medi kata ka digo erokamano Ash Wednesday tinani wachaka yanga kindego jodin kopere kod dine mamoko mabende dialo chieng' machalo kama chieng' Sapburu en chakruok mag ndalo tweyo e kanisa mar kopere kendo en ikruok ne nyasi mar Pasaka mabiro kanyo koro kwachopo Easter kanyo koro wano mana ka msimu na sedi maber omiwa mana ote ni tweyo tegi mopogore mitweyo to kochunya kubedi gigo michamo bedo gigo mituno rikate dod chunyi gigo misebedo ketemo ka en kuotho tiwe ka en wuoyo marati wi jok moko tiwe ok en ni gima ntiere manyaki we mitweyo kinde gi tin ring'o to wacho ni gik moko mopogore opogore mabende timo ma samoro chunyi osebedo ka wacho ni awe timo samoro kiwuoge mama dala okigo simu dala wacho ni imako sigu gi owadu moro we timbe go sani magi gik nyalo kwero bende e kinde magigo bende timre Nyako Ramogi Ajwang mano ang' biro ni kanyo e kinde gi duto gi ndalo 40 madhi bedo kacha ka wantiere kinde gi mag tweyo ka uno mesa dhi bedo kacha kibago kuonde mopogore opogore mana kaka naselekoni yude thuolo moko sechako kara okinyi ma kawuono saa 12 mar okinyi ma kawuono imbe chopa kumoro minya chope mondo iwore misa koro kawuono bung'e jok modhi e kanisa gi jomoko dhi tang'eni en mana mar jo Catholic donge nikech ang'eni kata Father Milton chieng' Jakabla gini bende gimbe kanisa margi gintiere gi Ash Wednesday kawuono gintiere gi Sapburu koro kawuono nitiere jomaua gi jok madhi bedo gi buru e wang'e pat wigi nitie jok madhi bedo gi buru e pat wigi bende nitie jok madhi bedo gi buru mokete gi msalaba e wigi to bende gin gi maua gidhi gi double blessing do koro maupe ko chak donjo Nyako Ramogi Ajwang akia ka jar marudo kono no bigi maupe koso dhi miyo jok moko pressure Joyce kibiro gi maupe mang'eny kata Sharon akoyudo beni kona ng'ano no ritiyo kumar gate kikoso gi e kon kawuono ang'eni gidadonjo kata e kambi kana ni gate na gisechako donjo wacho ni maua osedonjo kendo kawuono kadama lokore shamba kata kamano to ji kik mire pressure manono kalori ni magi mana giko odiochieng' achiel pod wantiere koda gik mathoth manyalo timo e higani mar nyiso hera nyalo bedo ni kawuono ionge pesa mar nyiso wadu kaka ihere kata kamano higa pod lach pod intiere kod thuolo kik wabed kod pressure manyalo miyo ji depression kaachiel kod stress manono kata kamano Nyako Ramogi Ajwang kaka pile waiko ni chenro ma iye lach
bang' mae Sharon Ong'ao biro bedo ka kelo ni weche manyien tok mano to Cleophas biro bedo ka nono gazet wanono gazet mar The Standard kon mano mar Daily Nation. The Standard ema osechopo ka Cleophas mabende kwaneno pod oganda medo oro ote mag rit kod kuyo ne lal mar kocha mar Kelvin Kiptum kachiel koda Kelvin Kiptum owuon bende mano to ngima gi odiochieng' gi ariyo mokalo mago mantiere kar kacha kachiel koda ka weche mag chulo olano mano mar Eurobond mabende koro ntiere kar ka jatend piny Kenya ochomo koro kama omakre kode wacho ni omako rwath gi tunge mondo mi koro ne kaka ken gima inyalo chak chul kata kedi mbele kata kitieke onego bed itime yo machal nade omiye pe kar kanyo kachiel koda ka gin gik mage ma koro chako kar ka iwacho ni ntiere wuoth ma koro Raila Odinga bende chako kanyo mar dhi e kom mano maduong' mano mar bedo jakom mar AU en wuoth ma chal nade jotend pinje kachiel koda ka jodito e sirkende mopogore opogore juma ma wantiere ni oganda nitiere Ethiopia mano boma mar Addis Ababa kama igeno ni twak dhi bedo kacha mathoth ahinya wagin kanyo ni ka kinde ochopo mar yiero poni Raila Odinga dhi bedo kanyo ka en achiel kuom jogo machwalo nyinge gi mondo beda ne jakom. Aneno kae ka Prime Cabinet Secretary mano Musalia Mudavadi ema igeno ni biro bedo ka tayo kweth Kenya kweth mar piny Kenya ka bende koro gidhiro mar mondo mi Raila Odinga ema koro obed jakom mano mar African Union Commission ka kinde mabende gibiro bedo e conference margi mano mabende biro bedo katimore Addis Ababa. Nyalo bedo ni ponono gisechako duoko lwedo ne Raila kosango matimore biro bedo kilinde gazeti. Aya, na koro mogo jogo mano penga so para gero news nyaka sachiel. Kaito bange ka wana wadonje e twak mokwongo. Jogo gisechako runu message mag Valentine. Sachiel nyaka sari war gi twak mokwongo nyakoro moga juang Joyce ko dhi bedo kaka. Aya, twak mokwongo nyakoro moga jogo kinyi makawuono wang'e ni sirikal noseyawo kumbui mar KUPSA mar mondo mi jopuonjre or yier courses ma gibiro bedo ka gitimo bed mane mbalariany kata kuonde tiegruok kata kamano. Okinyi makawuono mbaka ma bende wadwa goyo kata twak ma biro bedo godo en tego somo e kuonde tiegruok mag TVET. Wang'e ni nitiere kuonde tiegruok mag TVET mago mohewo 200 e pacho kae kata kamano. Jopuonjre nitiere kod thuolo mane mar timo courses mage e kuondego kalure ni nyaka sani wacho ni tije lwedo ema ponono nyalo konyo ahinya yudo tich mapiyo. Abiro bedo kae kod japuonj mapuonjo e TVET mar mondo mi onyiso ni gin courses mage ma jopuonjre nyalo ndikore mar mondo mi gidhi gitime TVET institutions mopogore opogore pacho kae mar mondo mi giber ngimagi. Bang' mano nyakoro muge jong kawuono en chieng' tich adek chenro mar tedo gi chiemo ibiro bedo kiyudo achiel kachiel okinyi ma kawuono kitayo kanyo kod jailieta kae to wadonje mbako romo. Cleophas biro bedo ka chako kod chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono en mana weche hera. Sharon mana kuma nyakoro mga jongo odiochieng' ma kawuono bende wapuonjre anena kaka wanyalo tego hera. Samoro nyalo bedo gi hera ma yom to wanyalo tege nade to gibed mana ni watege ni kech odiochieng' achiel mana mar Valentine. So adhi bedo gi welo ka ma bende biro bedo ka waporo godo wach kaka wanyalo tego Valentines gi hera ni kindo. Ay mano mbaka marita ahinya ponono nitiere gik makia ma nyalo sumo achiel ariyo adek kanyo wamed tego godo hera. Iwacho ni Nyasaye bende ohero jomo herore ahera. Nyasaye nokelo hera mar mondo mi wadage yo kik bed ni kaka Joyce oduor samoro nyiew ni law tin titero soksi gi gik moko mokadawa te dongo loyo nono. Sharon wacho no nono to inyalo tege yo machal nade ng'ato dekel ni Ferrari tin to kore mie soksi deno ka ratile makamano to ngeni koro nyaka ing'e love language ang bed kata ka oramo ni bedo yo machal nade ni mage manyiso ni samoro ng'ato ero chiemo titero ne maua to beni kata ka onyabo kritero ng'ato maua to ng'ato ok dwa maua ng'ato dwaro mana so nyalo miyo kata uchwanyoru nono koro kiseng'eyo mana to edhi nade ok ji tema yudo maua odiochieng' mako to bende gima nyaka wapar odiochieng' ma kawuono en nyasi ma bende din kopere kawuono en chieng' mtakatifu Valentino. Valentino en jatakatifu ma kinde mano bedo jatakatifu ka gima nomiyo bedo jatakatifu nitiere kinde mane ruoth Caesar Augusto ruoth Jorumi nokumo wechegi mago mag timo arus kuonde mopogore opogore. Koro kiyudo kidego nen jadolo Valentino nokawo thuolo mar timo ne jok moko arus depende kuma Valentines no wuoke mopondo kanya kama no wuoke. Koro iyudo ni wechegi mag hera nokawo thuolo mondo mi oriw jok moko e keny kendo mano era ranyisi mar hera manotime tok chik. Kata kamano nowito ngimane kaluwore kod gino ma isedoche makoro yome kata kiwache ne en ranyisi mar rakwar rakware kanisa kopere kata kuonde duto ka isomo mo maboyo ni gin gino ma
jogo mane ochiwore kata jogo mane owito ngimagi e yo machalo kamano iluongo ni Mathias do historia maber ahinya historia wabedo kod hera kawuono kinya timo arus ngeni Cleophas nanego ni lokre father kiani koth nochako goye kanyo kata kamano nyakwaro onge jwang ng'ioro nwa ote le mago te machuok ariyo ka uchiel nono mbui mag oganda Facebook X kanyakla kod YouTube iyudowa achiel kachiel tudri kode mbui maga mano moriwo X Facebook kanyakla kod Instagram iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw nyakwaro moge jwang an bende tudri kode Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. aya tudri kode mbui mag Facebook X yuda kacha Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en rupli nyamokwongo hoito ndweche. The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. But more so because also it has the highest number of employees. As we found our own investigation on the financial flows, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that. Radio osekelo lokruok mar oganda to gi lokruok mar piny. Mokwongo awacho ni information ma radio pass for us. Nyakorom gajwang dakika na paga dek tok sa pagario marukinyi kamoro mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw kwachaka ni board mochung'ne ndiko jotije sirikal PSC ochalo lipote wi kwana pisas mag sirikal maromo 1280 matiyo kod oboke mabandia e bede migepe mopogore maen nonro moyangi kinde chiwo report mago kwach kich kod EACC ewi medruok mar oboke mabandia ma ji donjo gode sirikal. Kata kamano kwan certificate maromo 53,599 nochwal gi duol mar NEC kowuok e bede migepe 91 mago mag sirikal mar mondo minongi. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde chwalo bok mag jotije mania PC kotiyo kod certificate mabandia mane okelo kanyakla board mar jotije sirikal PSC e duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC kanyakla kod okwach kich DCI. Now, members of the fourth estate. Oyangore ni migawo mar arita kwe ni kod kwan mathoth mag jotije man kod certificate mabandia kambi teko stima mar Geothermal Development and Corporation, kar thieth ma Kenyatta, kar thieth ma Moi mithiedho tichwalo, the Moi Teaching and Referral Hospital, mabende ni kod kwan mag obok mag jotije mathoth mabandia. The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. The other institution is the Geothermal and Development Corporation. That's at Aparastato under the Ministry of Energy. And the third one, which should put a worry in all your faces, is Kenyatta National Hospital. This is a health institution. And the fourth one, with the highest number of forgeries, is Moi Teaching and Referral Hospital. This is another health institution. Apisas mag sirikal moinge 1280 nyalo biro chamo oganda kendo duoko omenda mag osachgi magisebedo ka gichamo bang' fwenyore ne giyudo tijego kod certificate mabandia. Anybody that is found culpable will have to bear the consequences of their evil, including forfeiting anything that they gain that they may have accrued over the period of time that they have served under that fake certificate. We are also seeking the cooperation of the ministries, departments and government agencies involved to cooperate with the DCI in terms of the expediting of our investigations. Governor kod josiasa mamoko kuomgi nyalo biro mokerot e wi obok mabandia e kinde manondo med kase kod duol mar EACC, DCI, kanyakla kod PSC. The governor is the culprit. He even goes and tells the young men, tafutani makaratasi ya uongo River Road, mulete muandikwe kwa sababu mulinifanyia campaign. A whole governor encouraging young people to commit a crime. But when the DCI, when the EACC, when the PSC get hold of you, there are two aspects there. The criminal aspect, you will end up in jail. And second, whatever you have been paid, EACC will try to recover. Jakom EACC David Oginde, Okaima DCI Mohamed Amin, to kod jakom board mar PSC Anthony Mushiri, okoni okochego serumbo piny ng'ae kanyakla kod rang'iny mar somo pachoka. When we start using fake certificates, the message outside there is that
don't rely on the Kenyan certification system. People use a lot of bogus certificate. You are undermining the education system of this country, which is currently very reputable. Ikidema duol ma kedo gi mibadhi pacho ka EACC osegolo chik ni jogo maneo timo mibadhi kendo yudo tich mondo kawni gi okang'. Penjo maduong' ni to bende omenda mag sebedo ka gedo ka kosara ibiro podi kendo duok ne sirikal. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatatije ka EACC Twali Mubarak olero ni giseyudo neno manyien matudo seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod mibadhi mar koto jodak ma Uasin Gishu kama jopuonjore ne ochulo pesa kosingnegi ni gidhi somo e piny Finland. EACC wacho ni gisetimo nonro malong'o kendo koro gin kod neno motegno mag dhi chwalo go Mandago e doho. Gilo ni Jackson Mandago nyaka ikre mar duoko penjo e doho ka jatelo ni itudo kod bedo e winjruok kod mbalariany mar Finland kod Canada ataro mar chik. It was done by DCI. We also did our part. For the DCI, it is ongoing in court. As we found our own investigation on the financial flows, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that. Kopogore gi mane ni doho mamalo omedo kinde ne chik machungo chudo mar omenda mag somo koluwo mbui mar e-Citizen. Kano medo thuolo mano mar chungo chenro makamano. Doho wacho ni chungo chudo go kokalo mbui mar e-Citizen ok biro rocho chenro mora mar sirkal. Magitimore kinde mar riwruok mar okinde LSK kod jopuonj Kupet. Bendo riwre burano kaka jokanyo madiher ni nyuaki e burano. Simfreso Kinda gi mathoth. Jokanya sekta mar somo pod medo duondgi e kwedo chik mar migawo mar somo mar chulo omenda mag somo e mbui mar e-Citizen kaka wuono doho golo chik mar medo chungo chudo makamano kik chakre nyaka bigol ng'eto e burano dwe mar Ang'wen. Riwruok jopuonj mar Kupet ma bende okwayo mondo nywagi e burano kaka jokanyo ywak ni chudo e e-Citizen dhi medo pek ne jonyuol e chulo fees kendo rocho chenro mag somo. To disbursement mar capitation mar 22,300 schools en gima osebedo very sluggish. Obedo en gi nyawo maduong' manyiso ni kata beni e-Citizen tiyo to ok onyal tiyo maber. To bende odhi agula achiel obiro kawo thuolo mang'eny mondo pesa ni udug back to school. Transaction en gima kawo siling 50. To ka parent achiel odhi school ding'wen to kichino se lose 200 shillings. School biro bedo gi chir mar medo fees ki 200 mondo gi cost no endo gi transfer to nyithindo. Misori omedo ni bedo ni ne oko kawo pach jokanye sekta mar somo omiyo nitiere penjo mathoth maluoro chenro ni maonge ng'ata manyalo lero. Wach mosir kod nyawadgi mar elimu bora working group Boaz Waruku. Stakeholders mag education ng'eny, jopuonj nitie, jonyuol nitie, international partners and local partners, civil society, ji mang'eny gi duto te nitie, ketgi kanyakla gi joma timo nonro, researchers kaka wan ung'iyo ni to ere rieko makoro wanyalo logo shida mantiere ni. Misori bedo dokre jopuonj ewi gima iwacho ni samoro jopuonj kawo omenda mathoth mohewo mowinjore kawo kuom jonyuol. To gima timore ni jopuonj wan joma very creative. Environment mwantiere no endo emwa create mondo provide solution mar yuante mwatimo. Koro wawuoyo gi jonyuol to wanyiso jonyuol ni ng'eni jopuonj mokelnwa school kaendi nyalo mana puonjo subjects 4 to watimo subjects 9. Koro miwauru jopuonj manyalo puonjo subject 5. Koro gimanyo jopuonj kwan, gimanyo jopuonj physics gi chemistry. Koro mechulo gi pesa ni. Mibiro ng'eny kabisa. Bura mar chulo fee e mbui mar e-Citizen ibiro winji tarik 17 dwe mar Ang'wen higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni od bura okadh lipot mar NADCO. Raila ne lose e kaunti ma Mombasa kama ne yoro chenro mopogore mag rango okenge matend kaunti no segoyo e jiwo yore mag somo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Oganda makwar na jowuok oko mar romo ne migosi Raila Odinga mane oten gi jotelo mopogore mag ODM e limbe mane otimo e kaunti ma Mombasa.
E chiro ma Kongowea, Raila mane oten gi jalup jatend duond buch ODM Hassan Joho e kind jotelo mamoko ne okoni kaka riwruog Azimio gidwa ni lipodno puodhi mapiyo mondo mi gichak chenro mar yiero duol mar IEBC. Tuliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi. Hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Negijiwo jodak ma Mombasa mondo mi ondikre kaka jokanyono mag duond buch ODM ka giikore ne yiero maduong' mabiro ka Joho bende oramo ni lek mare mar bedo jatend piny Kenya pok orumo. Wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi kulikuwa na porojo mingi zaidi. Sisi ni mahasla. Tunaangalia mama mboga, boda, jua kali, wale wanyonge. Hiyo lugha imekaenda ikapotea. Silipotea. Mimi nitaregea tena na mimi nitaimba gospeli ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga ndiyo dawa ya kuweza kuinua hawa mahasla wa kikweli katika Kenya hii. Hawa ndio watakaya kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amewambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko. Ile kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha ODM. Jotelogo ne bang'e to odhi nyaka e hall matononoka kuma Nasir ne ochiwe basari mar siro somb nyithindo ma jonyuolgi odak Mombasa. Ma ne en bang' migosi Raila timo limbe e sikund jopuonjre modak kod ng'ol mar Pwani kaachiel kod sikul mar Hadija kuma tend kaunti ma Mombasa oriwore gi joket mwandu machiwo chiemo ne jopuonjre e nengo moyweyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakor mgajonga podwani weche motenre kod siasa eni jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa okwedo weche moko mane osechako fungore ni ochano loso riwruok mar siasa kod ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka motelo ni yiero maduong' mar higa mar 2027. E tok mare kod Ramogitvlive, Wamalwa onyiero weche makamago kolero ni romo mar siasa mosebedo ka otimo kanyakla kod Kalonzo en achiel kuom okenge mar Azimio mar tego duond buche duto mage. Wamalwa liko ni riwruok mar Azimio dhi kelo kanyakla jodito mag siasa ma pacho kae maket gi riwruok mar NAK e higa mar 2002 mar golo piny owacho mar Kenya Kwanza e loch e yiero mabiro. The coalition is only as strong as its constituent parties. Just like they say, the chain is as strong as its weakest link. So that is why we want to strengthen our parties, and we've agreed to go out. I remember when the Right Honorable Raila Odinga came to Kitui, he was very clear that when you see Wamalwa and Kalonzo out here, it's not that we're splitting as we know. It is a strategy. Let them go out. We've seen Raila at the cost strengthening ODM and across the country. That is an agreed strategy that we have as Azimio. Ultimately, we will unveil our ticket, and I believe it will be the winning team. I have no doubt. And for those who are doubting that William Ruto can be beaten, because they are saying he's unbeatable, he was able to beat you when you had the deep state, you had the system, you had everything. So there's no way you can beat William. I have good news for you. I can tell you what happened in Liberia can happen in Kenya. George Weah, a young man like Ruto, had the opportunity to lead his country, but Weahnomics failed the people of Liberia. They sent him home after one term. Rutonomics has failed Kenya. Every Kenyan is feeling the pinch today. Migo mar somo yango ni nitiere chenro mar chako ayanga mbalariany mar Kemri e pachoka. Mabiro geto chiwo tiegruok ne rawere e yor timo nonro e sekta mar thieth. Ma oyangi jatend migo mar thieth Susan Akumicha.
e kinde yawa yanga romo mar 14 mar Kemri mageto medo yaw yore mag timo nonro kod loso gik thieth e pacho ka. Lido Keyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar yawa yanga romo mar 14 mar Kemri motese ni Kemri Annual Scientific and Health Conference machakore ayanga chieng' tich adek, nyasi manotiela gi jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha. Nakumicha oyango ni romo makamageto yudo yore mabiro konyo piny Kenya timo nonro matut ewi tuoche kod loso yedhe ma itiyo godo e thurka. As a ministry, we have put in place mechanisms. We have directed, like our institution KEMSA, we have directed to ensure that any product that is manufactured in Kenya, they source from Kenya. Whatever they will have to import is what is not available in Kenya. Oyangore ni migawo mar thieth nitiere kod chenro mar chaka yanga mbalariany mar Kemri mabiro konye tiego rawere kendo keto gi ong'ala manyime e weche mag thieth. You know, Kemri has been providing courses, postgraduate courses, especially for research and scientists in those areas. And so we are working towards the university to be recognized and now go full-blown in terms of providing those postgraduate courses. Already I have written to my counterpart, CS Ezekiel Machogu, and plans are underway. Very soon, we are working very closely with Kemri itself. You shall see us now launch the Kemri University. One kod ikruok mondo Kemri University okaw tuolo makende mondo koro wabed gi puonj kod tiegruok kamoro achiel. Migawo mar thieth oyango ni giseketo sinani mar duoko piny kwan yedhe kod gi thieth ma ikele pacho ka igole pinje maoko, ka bende osundo ganda jo Kenya mondo ti kod gi thieth ma ilose pacho ka kaka yor jiwo sekta no. We have quite a number of local manufacturers. So what we need to do as a country is to increase the uptake of the products that are already locally manufactured. That we have products here, why should we continue to import yet they are available? Kuom ndalo adek mabiro, jotim nonro e sekta mar thieth biro yudo thuolo mar nyiso nonro magi kendo sumo paro kuom jorieko mamoko kapok oket nonro go e tim. Jomoko bende dhi mi nafas mar loso mwawacho ni oral presentation. Mondo koro komigi kata dakika 10 gingisowa matut gik magitimo mondo koro ji ong'i kaka nyalo riwore gi jogi. Kiyudo ng'at moro manie area mari mar nonro, idwa ni mondo imanye bang' kose loso mondo ng'i kaka unyalo tudre mondo uyaw kata mana yorno malach moloyo. Geno nitiere ni piny Kenya kokalo kuom bad migawo mar Kemri biro bedo kod nyalo mar loso gi thieth e pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koronga juang gisigana mokil nwa kanyo ko jafombo marwa Lidio Keyo ben makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika en 30 tok sa 12 mar okinyi. Mabiro en chenro mano mar nonro mar gazet mabende dita kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Warad kende chenro mano mar mbaka oromo kod ochako kanyo sa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ngao. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana star 860 star 418 hash to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye mad gwedho. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache software developer gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 2 okinyi.
mana Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogitvlive chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela miela zupea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogitvlive. Tumoketho wiya makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Jogoro muge juang, ocho ni precious chako mana idho, maupe donjo, chocolate bare, kagi kacha, odiochieng' maber, odiochieng' hera, odiochieng' nyiso hera, kawuono ibiro bedo gi thuolo mag winjo thumbe hera, neno nyisruok mopogore opogore mag hera, mana e Royal Media Services ka iyudo gi achiel kachiel kokalo mbui waduto te, moting'o Citizen Digital iyudo gi kacha e View sasa, iyudo gi bende e nyakalondo duto mag RMS, kargi 14 kachiel koda ka e wang' jowi duto adek moting'o Citizen Ramogi kachiel koda ka Inoro TV okinyi kata odiochieng'ni ma kawuono. Machiegni e nonro mag gazet dakika osekalo 34 tok saa 12 tiende ni koro wachaka yanga nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to kawuono nitiere kaya kod jafwambo Phoebe Charity Phoebe mabende wantiego kachiel mondo mi wanoane gazet okinyi ma kawuono. Aya Charity Phoebe Kilei wacha dek kwa sababu ariyo kende machiegni chio nade achio maber mana in maber. Happy Valentine. Happy Valentine ma chieng iwacho ni kawuono ji yudo less en Valentine ma iye teko wada wijo kose wache kar ka ite mar adek gazet mar The Standard iwacho kanyo ni gimo mi idhi chulo omenda mathoth mondo mi yud gik moko manok ahinya e kinde mag Valentine's odiochieng' ma kawuono. ing'eni maua chon ne en siling 30. Nyicha na wuotho e dukni moko madongo dongo gi. Aneno ka maua achiel siling 65 bwana. Iwuothe dukni madongo. Dogi gani idwa ng'i confirm ni to kik ikel ni moro ma fake chande. Idwa maua ma iye tek, maua maber. Erokamano ahinya kuom chopo kinyi ma kawuono. Wada mana chako kod gazet mar The Standard. Nitie gik mathoth ahinya matimore ka kama ang' wachaka ne rango mana gigo momi pek wachaka gi malo kanyo thuonda wach mabende ochiw kanye gazet mar The Standard. Mana malo nitiere wechego mag lit gi kuyo mapod imedo mana or ne anyuola mano mar Kiptum kachiel koda ka kocha mare mane wuok e pinyno mar Rwanda kachiel koda ka wechegi mag omenda kod weche mamoko mapod tudo obila gi uso wacho ni obila mane tudo kanyo gi expert manochiw mane onego oganda maromo kata 23 mondo bende ite mar 13 kanyo ka gintiere weche mag Valentines baro mi peke ite mar adek kachiel koda ka weche mag Africa Union kama Mudavadi ochopo kata piny mar Ethiopia bo mar Addis Ababa mar neno ni odhiro Raila Odinga mondo mi obed ni jakom mar AU. Tiende nang'o weche mag chulo gope mag Eurobond bende nitiere kar kae. Jatend piny Kenya koro chopo kar kanyo ang'eni mane wach ma bende nitiere kar kae ma wane thuolo kata mar some malach mano kama nitie kar kanyo
wechego mag Eurobond. Mabende gin nang'o chak rango. En gimoro mosekawo kinde Charity. Kendo nyaka sani e ite mar ariyo kaka omiye pek kar kanyo en chenro mag chulo omenda maduong' ahinya ma owinjo kanyo ni kochopo higa mar 2031 odhi bedo kanyo ka osenyuolore ahinya monego bed ni koro ichak duoke. To kisomo gazetni maber ineno ka iwacho ni loan mwayudo ni ma Eurobond mikawo ni to jo Kenya bro chulo nyadiriyo. Interest ne ibo chul nyadiriyo. To kinyalo paro adier nitiere ndalo ma Eurobond ni wach Eurobond ni ne olilo yamo ahinya kiwacho ni pesa ni to nokawe to kamano dhiye to be jikia nokawe to nodhi ofuk joma opogore ma jo Kenya be noko tiyo kode ahinya be noko neno kama odhiye. Koro wach loan ni to en wach matek mowinjo wanone ahinya, owinjo serikal bonone ahinya, owinjo kata jok ma ochung' ne nono serikal owinjo giluwane na wach ni to pesa ni to kwa yude adier to wabro tiyo kode nade koso wabro lala kaka moko gibose bedo kalala. Nikech mere kino kar kanyo nyinyo miyudo malo kanyo koro nyinyo moro man malo kane kanyo maro mata malo 10.75 mano kama nitiere kar kanyo ka koro sani piny Kenya wacho ni gigo mane giyudo ne romo kacha omenda maromo $6 bilion to mane ochopo ne giwegi kaka serikal romo mana $1.5 bilion modong' e wiye madhi kanyo 4.5 nodhi kanyo ka noti godo e yo mage kopogore kata gigi duto kama gintiere nyakoro mo jong weche go dhi nyime kanyo ka jatend piny Kenya ne nitiere kata e gwenge e pinyno mano mag jo Arabu to ahinya bende kentie kanyo kod jatend pinyno mano mar Africa Central Africa Republic mano kane gintiere kacha Dubai kane giloso kod wechegi mopogore matayo pinje mopogore e iteri mar ariyo podi Charity kan tiere wach moro ma gin jothieth kata nyithindo moyudo tiegruok e weche mag bedo lakteche ka medical graduates koro demand for internship magin weche mag tiegruok kaka lakteche kok yudi ano ng'ato kokete mbui kacha ka kono Susan Akumicha internship missing yo chalo mos to ken mos ore mana kono kanyo ni internship onge kata thuolo mag puonjruok e weche gi mag bedo lakteche kata mag bedo nurses bende bedo mana ok ahinya pacho ka kendo mana ywak mar gima duong' ahinya koto nyaka mago mag timo penj. Apa ne en gima wich kuot ahinya ka ji nyalo somo rowere dhi sikul kendo ing'eni somo thieth ok en gima yot to isesomo koro winji dhi internship to koro ni kamidnyal ketie matek to gisebedo ka giywak ok en gima gichako ywak sani gisebedo ka gitimo kata ng'anyo mondo otergi e internship centers. Koro apani serikal owinjo otim mapiyo mondo jogi oyud kama gidhiye mondo ing'eni nyathi be wi kata wil kata gi gik misomo ka ok inyal dhi tim practical e osuptal ka gik mipuonjrie. Nyakoro mo joma nitie ite mar ariyo to motenore gi ite mar ariyo ka gidhi e mbui ang'eranga ne sani wach maliet kanyo ka jatend piny Kenya nowacho ni kambi mar Apple bende ondiko jo Kenya maromo 23,000 e piny Kenya matiyo Nairobi e Uganda nyaka sani yangore en adier koso en miriambo en gimoro ma irito ka nyaka sani kambi mar Apple mondiko oganda maromo 161,000 ni mana kod atamalo 9.4 mondiko jogo marotenge to nyalo bedo jo marotenge mawuok e pinyno mar Amerika mawuok e Europa mawuok kanye mawuok Afrika mawuok Kenya rom nade kama wuok Kenya kende mosewach ni gin 23,000 donje mbui mondo range e ite mar adek kanye mantie wach machielo mayangore ni nyaka sani nyidendi kaluwore kod chege mabende uso maupe ka entiere achiel kuom chiche mantiere Nairobi ka oyango kania nyidendi e clients ema nyiewo maupe mang'eny ahinya higani kwani odok piny ka ipimo kod higa mokalo wacho ni joma chuo ne nyiepo ahinya kata kamano ilero kar ka ni why you will pay more for less this Valentine's Day nitiere nok mar omenda uchumi rach ang'eni ma tok mabedo kauno bende mbako romo kata kamano ma chal mar wach kama nitiere wacho ni ma bende gima chal ni timore dier oko uchumi to rach lakini imiya nyiero ni joma nyiewo maupe ahinya en joma mine kopogre gi joma chuo to wang'e ni joma mine oheroga ka maua ikelo negi to wang'ne gi amua ni ok giriti mondo okel negi ginyiewo kendgi to ma wach matek manade ni yawa. Wacho ni higa ka higa osebedo ka ikete tarik 14 dwe mar ariyo osebedo odiochieng' ma joma oherore chiero hera margi manya bedo ni nitiere kata
kodok piny to kawuono yudo thuolo mar chiere bedane kod ng'eyo ni gin gik mage ma opogore opogore. Nyoro ne walose weche mag tiyo kod raboyunga, nokele bende nyaka chenro mar penj laktar godhiambo, odhianje gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Ikono jokenya ni jokenya obede e yo moro ma owinjore ka gida bede achiel, mano ka gitiyo kacho odiochieng' manyoro ne odiochieng' mar yango ka gitiyo kod raboyunga, kendo okwagi kanyo ni mondo mi giti kode e yo ma owinjore. Mano mipeke ite mar adek, mano mar The Standard, gino ma bende otenore kanyo kod weche mag Valentine. Sharon Ong'ao oselero manyoro kaka gik moko ariyo gutudore ahinya. Raboyunga tok rach, lakini joma chuo eroga penjo ni to ichamo nade sweet gi kalatas. Koro ka kwanyal loko pachwa kaka jo Kenya to ma wacho ma pod bedo matek nikech ok udwa chamo sweet gi kalatas, koro tek matin. Weche siasa ite mar ang'wen nitie kar kae nyaka Ramogi jwang' kamerango gin gik mage mantie. Jogo mane otenore kod Ndindi Nyoro mane utemo lieko ni Ndindi Nyoro koro chopo kinde ma koro nyaka okaw kar Rigathi Gachagua kochopo yiero mabiro. Mano mipeka e ite mar ang'wen. Jatend piny Kenya okelo kanyakla, iwacho ni jotelo gi mawuok e alwora ma Mount Kenya kata Central mondo mi gibedane e winjruok achiel, kik gibed ka jok ma obalo e sirkal mare ma nitie kar ka. Nitiere jor bura madhi 15 manoromo kendo nowacho ni wan koro wasiro Ndindi Nyoro mondo be jalop William Ruto yiero mabiro mar 2027 kod 7 mano yiero mabiro. Ing'eni political parties gito gin ga gitungni to aparo ni samoro ne gi kawo kang' mano nikech kaka jatend bura kata jalup jatend bura ne wuoyo. Ing'eni samoro wuoyo mar ng'ato be nyalo miyo ji neno ni ng'ani wanyalo golo. To aparo ni koro sani odno nigi kwe nikech kaka nokwer gi no. Aparo ni odno nigi kwe, lakini siasa to waketo mane lungs nikech waketo mane lungs iyueyo kigole oko nikech sani gin gitungni to 2027 kendo ibiro yudo ka giriwre kendo. Mano nitie kar kanyo ka ite mar ang'wen kanyo. Ndindi Nyoro lero kar ka ma jod bura ma Kiharu nyaka Ramogi jwang' wacho ni wamiyo jalup jatend piny Kenya kod jatend piny Kenya thuolo mar tiyo kanyachiel ka wasiro gi duto mondo mi gikony jo Kenya. Ka jod bura ma Eldama Ravine mano Musa Sirma ma bende wacho kar kanyo ni gisea mabor ahinya gi Gachagua, mano ka girango higa mar 2002 en kachiel koda Karuto ni gibedo kanyachiel mano mar siro Uhuru Kenyatta, kata kamano duogo othagi kata nochandgi ka gintiere kumoro achiel. Gin gik mage ma wayudo ka wuok e weche machal kamagi. Nitiere ite mar abich gazet mar The Standard, nitiere wechego motenore kod Kelvin Kiptum kod kocha mare mano Hakizimana ma bende ne owito ngimane odiochieng' ariyo mokalo. Jaode kachiel koda ka jogo manong'e bende koro ne oloso ayanga. To giwacho kar kanyo ni coach ne ochako bedo gi Kelvin Kiptum kapod en rawera. Makata ka nochopo higni mar 20 kadhi malo, gigo mane okadhe kata gigo mosebedo kanyo ka otiege gin gik mage mosebedo kacha ka okadhe. Iwacho ni nyaka sani jaode mosenindo Kelvin Kiptum mano Joan Chelimo bende olere kachiel kanyo kaka jogo bende osebedo kanyo kaluwogi achiel kachiel. Wach maduong' motieko godo gazet mar The Standard kapok warango sigana machielo mantiere gazet mar Daily Nation. Ruto koro ero chwalo Raila mondo mi odhi anene tich maduong' mano mar AU manyalo bedo kwan mantiere kar ka. Iwacho ni jakom manyaka sani ma osebedo kar kanyo ari higa mar 2017 mano Musa Faki Mohammed mano mawuok e piny Chad noyiere higa no mar 2017. Nyalo bedo ni ma mpango ma igoyo kar ka. Mudavadi kawuono ntiere Addis Ababa, romo no chaka yango odiochieng' ni ma kono ka gintiere Ethiopia. Apa ni jogi to panga dir, lakini wan to de bernwa ni ka Raila odong' e opposition ka. Nikech ing'eni ko okawo tijni handshake kaka pile to obro wewa kendo wabro hinyre hinya kaka oganda jo Kenya. Lakini tich tok rach, but ko yie kawo tijni oparwa kaka wan jo Kenya, oparwa omedego koko mondo gik moko doge piny. Aya. Nyoko Ramogi jwang' waparo kanyo ni e telo mokalo mano mar Uhuru Kenyatta
Raila Odinga ne thuolo mar donjo kata kaka achiel kuom jodito mag AU manochung' ne wechego mag apeyni kod chenro mopogore opogore mag wuodhe Afrika mangima. Thuolo ma bende ne oduogo weto tokiero kanilieko kanyo gin wechego mag ng'anyo manikelo koko makagi kae pacho kae manomiyo wechego bende koro dok. Kaka wuono romo ma kama chakre kae ni yiero mag jatelo manyien mano mar AU madhi bedo kar kacha kaka jakom mar AU mano Africa Union odhi chalo nade kawarange kar ka. Mane chal mar wach kama wantiego kar ka odhi bedo ni en handshake koso ma deal mabathe mantiere e iye ka. To Raila Odinga bende biro wuoyo e wiye koso bo linga wach ni magi mana weche miwacho oko kata kocha nitiere gigo madhi nyime. Wan ka gi nyong'ong kaachiel koda ka chenro duto te wabiro mana mi thuolo mano maga winjogi ni gin gik mage ma opogore opogore. Ite maraboro ka ngidhi ang' isomane wechego mag Nat kod Kupet otenore kanyo kod wechegi mag ywaruok otenore kod jokanyo magi ni gito gindikore yo machal nade. Kaeto bang'e koro ang' ibede ng'ama ber ahinya ka irango ne katun ka yudo thuolo mar nene en ok wanya kete kar ka nikech ok wayudo ite ma iye. Kata kamano ka ang' isome nitiere gima chalo picha mag jariyo nitie 2022 2027 en ang'o minya neno kar ka Charity e picha ni ananeno ka picha ni chinglo ni chalo ni nitiere jatend mar Kenya ka William Samoei Ruto to ma aneno ka en mama mboga mama mboga miwacho nwaga cha mar Mount Kenya mar Mount Kenya lawe no ndik Mount Kenya mar Mount Kenya to oparo e wiye kaka osebed ki ilombe kikone ni wabiro mima wabiro duoko piny to oneno pacho oparo mana loan oparo kaka pok ochule to oneno ka parcel mokelne no oneno koko dwar kawe. To jatend piny wacho nade? Jatend piny wacho ni happy Valentines. Aya kora moge juang wacho ni alafu mama mboga no duoke kanyo ano ka winja ne ogo winjera no longer feeling the love ero backfire ntie gima etem yawne kanyo to kone nikech jatend piny Kenya chako limbe mare nyakora moge juang e masawa mar piny Kenya odhi bedo kacha e counties mopogore opogore. Wang'eni gino modhi bedo kacha koluoro kwa e county ma Kiambu. Wang'eni jo Wiper bende osebedo kanyo ka gintiere alwora mago mag Meru mano joma mana ma ontiere ni gik mathoth nyama pod osebedo kanyo katimore. Ang'eni ang'od thuolo mano mar luogi achiel kachiel wakoni ni kanye magidhi bede kacha ka giluogi achiel kachiel. Nyakora mojo gazet mar Daily Nation chalo kama. Ang'eni ang'o ayudo ne thuolo ma opogore opogore ma rango gazet mano mar Daily Nation ite mokwongo ka ema koro nitiere weche mopogore opogore moting'o jotije manyawawa nitiere omenda mag gisebedo kacha ka gisechamo e thuolo malach ahinya. Nitie jogo mosebedo ka yudo tije to gionge kod obok ma owinjore ne gin gi fake papers gineno kacha migepe motelo. Owach ni bende nyalo yudo thuolo ni lakteche mathiedhi kata Kenyatta National Hospital ok gin kata lakteche ma opuodhi kata man gotese madwarore nikech Kenyatta National Hospital emobiro namba 2 mano bang' migawo mar arita pacho ka kuom jogo man kod otesegi magi mabandia kendo ogol listi margi nyambago timo sigana makamano. En gimoro ma buogo chuny oganda ahinya kama jok manya bedo macha osuptal kata jogo mamiyo arita bende nigi otese moko mabandia kose e gima nyamiyo passport ok losre yo makare Nyayo House ite mokwongo ka ghost workers kaachiel koda ka otese mabandia eno kanyo ka gisebedo ka gimeda idho mano kotenore kod wechegi kata mag loch gwenge. Iwacho ni weche mag devolution bende osebedo kata kitimo gi e yo machal nade. Ang'o dog malo bang'e mondo mi ang'one gima timore kar kanyo to kae mang' machak godo Fibi en buok Kenya maduong' ne jo Kenya ma bende thoth gimanyo tich to nitie jok mayudo otese River Road. Ni gavana kono ng'ato mbiya ine sira e campaign manyo tas kanyikel ma wach gima osebedo ka dhi mbele ok en gima ochakore sani to gima winjo wapenjre kaka jo Kenya en ni to gini osebedo dhi mbele nang'o kaka piny mar Kenya wan gi penj mitimo mwang'eni en KCPE KCSE mago penj mwatimo to owinjo bed ni nitiere chenro moketi ma nitiere kineno otas kata dong Cleopas in gotas e otasi no nitiere ga code moko nitiere ga serial numbers donge ma inyalo oro ing'eni ng'ani be otimo penj koso ok otimo penj nang'o kwati gi chenro no kaka institutions mamiyo ji tich mondo wang'eni to otas mokelni be en adier koso en mar miriambo. Wan wawe gigi dhi mbele winjo serikal oket chenro ma inyalo oro ing'eni ng'ama obiro ni to be otase ni en adier koso ok en adier to kok watimo kamano to ghost workers bro medo mana dhi mbele to yowere mosomo adier manigo otas mar adier bro medo mana ka ywagre
ka gionge tich. Erokamano ahinya. Ni en paro mopogore opogore mayudo miyo kar ka yangore ka ni jotije sirkal maromo 787 noyudi kata kod otese mabandia mago certificates ma fake mago ka gintie kanyo ka negi oro kwayo mago mag tich kendo mondo mi omigi tich ma opogore mano ka wantiere kar ka achiel kachiel nyakora mogi joma dhi bedo kod kanya achiel kachiel ni gin gik mage monegi kata ni gitimore e yo machal nade. Ka wayawo gazet nyakora mogi jwange ite ma iye kae mantiere wechego mano mag siganda mosenindo Calvin Kiptum ma bende ne chalo ma osekelo kar kacha e gazet mar The Standard ite mar 2 mano kama gintiere kanyo iwacho kanyo ni Fallen Kiptum's car kata nyamburko mane utiyo godo, nyamburko mane Calvin Kiptum tiyo godo nentiere condition maber, noko kethre kata nonge weche moko mag nonge mechanical problems manya miyo ponono okel masira mar apaya. Mano gima yangore kar kanyo kaluwore kod nonro mar obila ma bende koro yango weche machalo kamagi. Kamachielo bende ma en kumoro mano ero tugo e pool table mano mantiere Chepkoroi Trading Center mantiere Keio South Elgeyo Marakwet kanyo kama no ero gadhie kanyo ka otugo e weche go duto kane ntiere kaka tangeni maso pontie kanyo. To machielo madeno warang mopogore gi mar Calvin Kiptum en mar Kevin Kangethe. Kevin Kangethe noringo motony owuok od twech mano kama ne ntiere kacha e tesendo bila mano ma Mudhaiga. Koro ing'e jok momaki omak owadgi gi girlfriend ne, yani inok kosa in nikech in owadgi to in mana girlfriend ne ine makoro dhi mondo miwach kama nya bedo ni nitie. Mane gima yangore sani. Kevin Kangethe nodonjne kata kod nek mar nyadeni moro e pinyno mar Amerika mane we dende airport ma Boston kane koro en obiro pacho kae. To mak mare nirito ndalo 30 mondo mi orum oyudi puoth makende mondo mi odoge odhi oyale e pinyno mar Amerika. Ma wach ma lit to kendo miya nyiero. Ing'eni nyiso ni security wa ok ber kaka Kenya. Ere kaka in Cleophas Garsani komaki to teri e sel. Ti wuotha miwuog adier miwuog midhi milal. Owinjo wach ni oluwa ne maber ong'e ane ni ng'ani no wuok nang'o. To gima kendo miya nyiero kendo ni kuchocho piny mar Amerika onego girlfriend ne iwacho no nego girlfriend ne donge. To e piny mar Kenya ka to girlfriend ni kendo omak. Omak girlfriend. To joma cho uchendo. Uchendo ma wach malit manade. Na koro moge jwange iti mar ariyo somane iwinja ne sigand Mr. Kinyanjui ni koro yo makare. Mano Kevin Kinyanjui Kangethe mano kama intiere kar kae. Nitie sigana mantiere iti mar 3 ngine ang'oyro ne thuolo mano mar neno. Iwacho ka niero enjoy Valentine as you help keep girls in school. Nitiere wechego mago magie mahiu mabende biro e kuonde mopogore opogore ta enye counties mamoko. Sani koro nitiere chenro ma opogore opogore ma igeno kanyo ni oganda dhi bedo kacha ka biro kanyakla mondo mi ochoka ne omenda mondo oket nyithindo gi sikul. Gigo magi bedo kacha mopogore opogore mano nitiere kar ka onyise kanyo. To nitiere ywak ni nitiere oganda maromo kata nyithindo manyiri ma ikgi tin 10 kod ang'wen ma ikgi tin 10 kod ang'wen maromo 282 ma bende ne oyudo hie kar nogamo remo inyo kanyo kama gintiere e gwenge ma Mfangano kendo en gino ma kelo buok. Iwacho ni Valentines ma sani oganda ti godo mondo mi opuonjgi kendo chiw sir makende manyalo konyogi mondo mi nyithindo gibed e skul. Kinyalo paro last year nitiere nyithindo e county ma Bungoma ni wacho ni nyiri karibu 40 ne nigi to magi nyiri ma nitiere primary ok ni gintiere secondary. Koro aparo ni kato winjo walu maber jogi winjo omakgi matin otwegi matin mondo giwachane ni to nang'o giweyo nyiri ma jobeyo mabeyo ma oromo to gilawo nyithi sikul. Aya koro moge jwang mano e kindegi ma Valentines bende dhi nyime ibiro bedo ni gi thuolo mano ke wacho kanyo ni mar nyiso era. Iwacho ni mago nyithindo mano oyudore kanyo ka gintiere Mfangano Island ng'en mago counties wa ka intiere county ma Homa Bay mano gino monego bed ni rango chenro go duto. Bathe kacha tung malo mogik kaka nitie sigana moro mano ma ineno Jackie Maribe chieng' tich abich juma mokalo nen mor gi ilo e doho kane koro kone ni onge
duoko modhi bedo kar kanyo. Kata kamano ogai mar jomin buche Renson Igonga bende koro dok e dono mar apil ka koro giwacho ni kaka no owe Jackie Maribe e bura ma kamano ok en gino makare. Gino mayangore kanyo kendo ma jayal bura mano Grace Nzioka ma bende no yudo ka Irungu Jowi ne nigi bura mano bende oduoko kendo ng'eto mar dhi chiw tarik 8 dwe mar adek. Gima tie kar kano wacho ni onge bura mora mora mane neno mora mora mane keto Jackie Maribe kama notime nek mar Monica Kimani mane koro keto bedo maonge kod ketho. Kata kamano bura pontie kendo mano pod en gimoro ma irito mondo mi koro apil dine ok ochom kanyo. Wacho ni ndege kanyo not yet off the hook mano Jackie Maribe. Aneno ing'eni kawuono nikech en chieng' era to Jackie Maribe yudre e wachni ne wach era. Iwacho ni era remo to era be samoro lit. Koro to kaka ni winjo kaka jayal bura Grace no wacho ni ka nitie ng'ama ok mor gi wachni onyalo dhi o apil. Koro mato owinjo Monica oyud justice. Koro ka DPP wacho ni odwa apil kes ni to we warit wane kaka bro bedo. Aya to mano bende ratiro magi duto mondo mi gidhi gi mak bura kata idhi mondo mi owinji kendo nyakoro mo jwang ite mar ang'wen ka ngisomo angi beda ni kod ng'eyo kanyo ni gin ang'o matimore kar ka kotenore kod yiero mano mar IBC ma bende onego bed ni biro kar kae. Kenya Kwanza MPs plot to blackmail Raila on IBC. Gin gik mage mantiere kar kae ma ihe monego bed ni rango. Gin gik mage ma onego bed ni chopo e kanchiel. Mano ka jalup speaker wacho kar kanyo ni ka en winjruok me wacho kanyo no chopo kanchiel ni gin ngajo mage mabedo jakom mano mar IBC mano ni jok ma wache kin Raila kod Ruto te mana paro kata geno ma oganda ntiere godo mano tie ite mar ang'wen. Jod bura kata MCS maromo 51 e ite mar 5 mawuok e kaunti ma Kisii koro chano kelo twak e od bura margi mano mar assembly mar golo jalup Simbarati mano Daktari Monda Robert Monda kaka jalup governor e kaunti ma Kisii. Siasa ma kaunti sport the mbele Charity. Siasa ma kaunti dongi paro nyicha orengo be ne dwaro golo ni dwano gol jalupe to siasa ma kaunti to gin siasa matek to kineno kaunti mar Kisii gisebedo ka gin gi tungni mang'eny mara rati mara ang'o koro we wane ane to gibro dhi nade lakini ok apar ka wach mar golo jalup governor ni en gima ber nikech nyiso ni ka ng'ato vai for position bro keto chenro ma pile pile ka ng'atino ka ng'ato ktima be idwani gol ting'eni ma ng'ama ni chung ka governor wacho ni ma ng'ama ayiero koro nyiso kata ni governor samoro imbo kitima ber nikech ma jalup ni mani yiero kendi. Aya e ite maraboro nyakora mo gijwan koro kae ka watieko to warango mana katun mantiere kar kae ite mogik to bende ang waranga ranga achiel kachiel ni gin gik mage mano ite mar 17 san waranga ni ite mar 8 kama nyalo kelo buojo ne jopiny koso nya bedo gi paro mopogore dakika odong mana achiel kene to achiel romo wadani watieki mondo ayud twak mokwongo ka achiel kachiel ite mar 8 nyakora mo gijwan wacho kani ero nengo mag bando dhi bedo kalwar koda tamalo marom nade 12.7 mano ka luore kod wechegi mag nyayo pith kata kayo cham ni mano mara enya mar oduma en gimoro manyalo neno ka nengo mar mogo bende dok piny onya bedo mor ne oganda to bende en gimoro manya bedo kuom thuolo moro malach kata ka en local production ka omedre thuolo marom nade wadhi neno ka dok piny bende nitiere higani. Wach maber kabisa wase gombo kuon ing'eni sani kichamo kuon ten luxury koro kodok piny to mano gima ber lakini owinjo bed ndalo malach kiko bed mana matin to kendo lal. Nyakora mo gijwang mano some ite mar 8 kanyo ngibed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore kae achiel kachiel. Nitiere jogo oganda ma din kopere ma bende ne owito ngimagi ka giwuok ka gidhi pilgrimage kata ka gidhi ka giwuok ne gidok Nyahururu Nyeri mano ka gintiere kanyo ne giwuok Subukia Shrine e ite mar 14 bende ne oikgi e kaunti ma Murang'a mago kinde weche mamoko mapontiere kar kae gazet mar Daily Nation e ite mar 17 ka watieko kanya ma Murang'a ne kar kae nitie jogo moting'o badgi donjo ichalo jok miseto en ang'o mineno kar kae Charity machalo od bura donjo Sergeant Atams ni ka oganda donjo korwako Kenya Malawa Azimio kod Kenya Kwanza kana aneno mbulu gi ratong ain kona in kaka nene kar ka speaker mag od bura mamalo kod mano mar Senate bende ntiere kar ka
ero od bura koro oseyaw ahinya gin gik mage mantiere. Kisomo kanyo iwacho ni Kenya in the grip of Eurobond. Tineno ka aneno ka jaber moro ka oting'o bade kokalo kanyo imulo gi kagima itemo manye gimoro. Akia ni gimanyo pesa mar Eurobond cha oselal koso gitimo ang'o? Aya, mano kama erange kar kanyo. Mato sigana mantie piny. Mantie piny kar kae. To malo ka. Iyo ka moko ni kanyo ni no patriotism, values, integrity, independence beyond this point. Wache koro ka gidonji ka koro kidonjo, ikalo ka kidonjo od bura. Onge paro pinyi, onge timbe moko mabeyo minya wacho ni ting'o in kaka dhano, wacho adieri, bedo ng'amo chung' kar kende, wacho ni kikalo ka koro onge paro moro ma bedo ni in godo. Gin be wacho ni aya, we wadonji. Magi te wawe gate ka wadonjo iye. Od bura ero se yaw Charity dongo. Aya. Kora fwenye. Olal na matin. Nyakora moke jwa ng'angi som gazet mano mara Daily Nation. Toke kanyo angine sigana mar Calvin Kiptum. Ibo neno podi medo mana mie ote maglit gikuyo medo mana donjo kanyo mpogore kanya kasani. Ote ko sebedo kanyo ka biro eyo machal nade. Gibiro kanyo ka irango ni gin jok ma osebedo ka yudo masira magapaya. Iwacho ni jong'wech moseyudo ka wito ngimagi moko bende tony ochiwgi kacha ite mar 33. Iborango Paul Tergat bende noyudo masira mar apaya higa mar 2010 en pod ngima. Eliud Kipchoge noyudo masira mar apaya higa mar 2016 notony kar kanyo ka higa mar 2013 Asbel Kiprop bende noyudo masira mar apaya. David Rudisha notony bende motere kar thieth ma Keroka Hospital higa mar 2020 kaachiel koda ka Julius Yego higa mar 2016 en bende ne otony masira machalo kamano. Wilson Kipsang bende noyudo masira mar apaya mana dwe mokalo. Kora moge jwang jogo mosewito ngimagi nitie Samuel Wanjiru e higa mar 2008 mano ne jaloch ng'wego mago mag marathon ma bende ne otho mano bang' lwar kawuok e ot. Mano kama nitiere kar kacha higni 23 pod ne ng'ama tin. Agnes Tirop mano bende ne owito ngimane kaluwore kod gwandruok mago mag udi mano e higa mar 2021 ka Nicholas Bet mano jang'wech mane ringo mita 400 bende ne owito ngimane kaluwore kod masira mar apaya higa mar 2018. Gin weche mag tuke thoth ahinya koting'o nyaka mago mag Champions League mano timore otieno manyoro ang'o thuolo mar mi duokogo ayanga mana kama gintiere kar kae. To wach madonjo sani bende kawuok e kaunti ma Kisumu. Dono mano mar apil man Kisumu bende koro ochiwo iwacho ni johala maromo 200 kata moyo 200 ma uso kacha Nyamlori market koro yudo fuong'ruok bang' doho mar apil bende koro chungo chenro mag darogi kanyo ka koro kaka nirango ni dhi med yaro chiro mantiere kacha kaunti ma Kisumu kaachiel koda ka ng'eto mochiwo kamano. Iwacho ni mago onego bed ni timo tarik 16 mano dweni mar 2. Ng'eto ma kamano chiw koda Joel Buche, Ana Okwengu, Eche Omondi kaachiel koda ka Joel Ngugi ma bende koro okwayo johala mondo mi obed abeda kar tiendgi kar kanyo ka girito ng'eto kaachiel koda ka winjo burano e yo makare ma bende ne ochwal kanyo koda okil mano chwal kar kanyo kod okil Joshua Nyamori. Mago weche ma mienjo kawuok e kaunti ma Kisumu kaachiel koda ka masira mano timore otieno manyore gwenge ma Manyata ka jago moro ne owito ngimane bang' stima chwade ma otho e kinde mane oidho yiend sitima moro mano ka otemo loso stima mane olal e alwora mar Kosao e kar dak ma Manyata e kaunti ma Kisumu. Mathoth bende wakelni mana e chenro ni mano mara rupiny kod mbako romo kawuono waiko ni chenro mayelach ahinya nyaka mag Valentines kama ang' wantiere ang' wakoni Charity watieko ote mari kata wach mari mogik nyalo bedo mane kawuono nitie jogo moherore jogo mamanyo hera to pok oyudo hera jogo moseyudo hera to tugo gi hera bende nitiere wacho ni kiki tu kode wach mari nyalo bedo mane cheni makawuono ka watieko gazet. Nyikwa Ramogi wacho ni hera to gima mit ndi lakini jathu moro bowero wacho ni asiye kupenda wachana naye kiwinjo kotekni koinyo chunyi to we kik ithoe. Erokamano bed koro odiochieng' makare. Happy Valentines Day. Koro mogi jogi bende kama entiere kar kanyo kimanyo hera yud hera ka in gi hera rit hera ka ok yudo thuolo mar yudo hera riti kinde biro ma ibiro yude. Wacho ni Nyasaye nitie ywak mari miywago sani obiro winjo kendo ka en gigo duto ochopo e yo makare. Nyika Cleophas Oluoch Jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango erigi wadu
mana kaka ihero Nyasaye, iwacho ni here bende kaka ihero mana Nyasaye chi. Bed kod odiochieng' makare, oriti masani. Mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Oje oje ka ingene ka thothi koro Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor. Ngesu kangesu, sangwenu tieno. I feel like they want the best for me. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaon gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochea kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochea, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejong machiegni twak marwa okinyi makawuono mataye twak nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mogejong okinyi makawuono wadwa twak otudore kod tego somo e TVET. Magi duto timore kaluwore ni duol mabende ochung'ne keto jopuonjre e mbalariany mopogore opogore kata KUPSA. Nyaka sani koro noseyawo portal kata mbui mar gi ayanga mar mondo mi jopuonjre manotimo penj mar KCSE higa mokalo oyud thuolo makende mar yiero kosa mopogore opogore magidhi timo. To ken mano kende, nyaka jopuonjre manotimo penj margi e kind higa mar 2000 nyaka 2022 bende ochune gi thuolo mar mondo mi giyier courses maginyalo dhi timo ahinya to e kuonde tiegruok mag TVET kaachiel kod kuonde tiegruok mag jopuonj TTC kod KMTC. Mago duto jopuonjre manotimo penj e kind higa mar 2000 nyaka 2022 nyalo yudo thuolo mar ndikre mar mondo mi gidhi gitim courses kanyo. Kata kamano, ere kaka inyalo jiw nyithindo kata jopuonjre mar mondo mi oyiera courses magidhi timo e kuonde tiegruok mag TVET? Kabendi wacho ni kuonde tiegruok mag TVET en kuonde ma ipuonjo ji tije lwedo. To gin tije lwedo kaka mage maponono nyalo keto gi ong'ala manyime mar yudo tich mapiyo kendo tich mabeyo tok ka gisetiego kata gisetieko tiegruok margi. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod wendo Eric Wasonga. Eric Wasonga en jata chenro kata admin mano mar kar tiegruok mar KCT bade ma Isili. Machiegni ahinya Eric okinyi makawuono ichiew nade kendo yawre? Achiew maber Joyce, yawre ahinya. Happy Valentine's. An no ka irwako tai kanyo makwar. Nimetesa. Nimetesa tu kidogo. Itimo maber ahinya. Erokamano, nyinga Eric Wasonga. Awuok e college mar Technical and Vocational Training Institute miluongo ni Kenya Christian Industrial Training Institute. Wadil ga gi courses mag technical and vocational training ma nyithindo ma ok oyudo thuolo mar donje mbalariany direct nyalo donje. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya, nyithindo moko yudo thuolo mar donjo mbalariany direct nyalo dhi kuonde tiegruok mag TVET. Ibongiso ni gin nyithindo kaka magi. Nyakwara Mogejong in bende kamoro amora ma ineno okinyi makawuono inyalo chwalo penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda achiel kachiel Joyce Oduor
X ibiro yuda @joysoduor_. Nyithindo mage ma okwalify dhie kar tiegruok mag TVET nikech wang'e ni nitiere kwan jopuonjre mathoth ahinya manoyudo C+ and above ma ochwal negi thuolo mar dhi e mbalariany. Wang'e ni wantiere kod TVET institutions e pacho kae madirom 226. Gin nyithindo mage ma koro nyalo dhi kata nyalo ndikore mar mondo mi odhi tim courses mopogore opogore kuonde mag TVET. Erokamano, kaluwore gi duoko manowuok higa mokalo, ne wan gi nyithindo 800,000 gi wiye manotimo KCSE. To iyudo ka only 200,000 kende mane nyalo donjo e mbalariany. En 201,100 gi wiye kanyo. Koro mano wewa gi nyithindo 600,000, above 690. To gi nyithindo makoro dhi donjo e kategori okoso kidienje mopogore opogore mag technical and vocational trainings, kaka diploma, nitie jok ma dhi timo craft certificate, nitie jok ma nyalo donjo e artisan. Diploma gin jok ma oyudo C+ nyaka C- nyaka C+. Mago jok ma nyalo donjo diploma direct, to gin mana ji 200,000 bende. Wan gi nyithindo moyudo D+ nyaka D+, be above 280. Alafu wan gi nyithindo moyudo D- nyaka E. Koro gin be gin nyithindo 214. Koro ng'ama oyudo C+ nyaka C- gi C+, mano nyaka ng'at madonjo e diploma trainings. Ng'at moyudo D+, D+ nyaka D+, mago jok madonjo e craft certificate courses. Koro maybe ka gitieko certificate ginyalo donjo e diploma, to ginyalo dhi mbele ka gidhi nyaka e mbalariany. Koro nitie jok machako artisan. Artisan en nyathi moyudo D- gi E. To magi be jok ma jonyuol kata ma the society wacho ga ni wuod ng'ane nogore piny, oyudo mana E kata oyudo mana D-. Ka nyathi nyar ng'ane nogore mapiny, noyudo mana D-. Magi nyithindo manyalo timo courses miluongo ni artisan courses. Artisan courses go gin courses kaka magi mar mondo mi nyithindo mapono no fole kategori no nyalo ng'eyo ahinya gi sani ma koro oyaw KUPS. Ginyalo ng'eyo ni kadhi kacha to magi artisan courses manyalo ndikora mar mondo mi adhi tim e kuonde tiegruok mag TVET. No, artisan courses, wakwonga wach ni artisan en ang'o? Artisan en gima chalo kaka bridging. Nikech oka qualify donje certificate direct, chuno ni nyaka chake kiwango moro for 1 year mondo kore ka donje certificate for 2 years. Koro gin courses mana kaka gina TVET kae, kata gama nie diploma, kata ng'a nie certificate direct, kata gama chako gi artisan, kata yiero mani chako kata mana gi the engineering courses, yiero ni timo kata mana the health sector, yiero ni timo kata mana ICT. Nitie courses mang'eny minyalo chako with a bridging ma nyalo konyi mondo donje e certificate kama ja D+, ja D+ no donjo go cha direct cha mondo okonyi dhi mbele. Iwacho kanyo makara ahinya. Koro ber ka gichako gi bridging mondi eka koro ene moyiero course modwa timo. Ene moyiero course modwa timo nikech iyudo ka to course ma otimo mano mar artisan ni nyaka obed related kod mano ma pono no dwa dhi timo e diploma. Exactly. Dingini koro move from down to up. Koro ma koro bottom up. Mai koro bottom up mar adier. Magi koro bottom up e weche mag somo. Mai bottom up mar adier e weche mag somo. To kendo ji mang'eny mosechako from bottom up. Iyudo kata mana Kenya kae, kok oluongo kata nying kata ma jotelo mane Kenya kae. Nitie jotelo ma ochako gi artisan bridging completely. To odhi otimo certificate, to odhi otimo kata mana diploma mare, ng'ato otimo nyaka degree mare. Nitie kata mang'eny mochako from certificate modhi nyaka sani koro timo masters mage. Koro en mani penj kosewuok otimore osatimore. Samoro nyathino timo penj nobedo matuo. Nyathini dhi victimize. Samoro nyathini penj no kodhine maber chieng'no. Odhi oyudo samoro duoko wuok to marking kaka ino ka jonyuol nyocha complain ka nyithino nyocha complain ni anto baba ma to ok marks mara. Ineno an owuon an gi nyathi ma jotimo penj to marks manoyudo grade manoyudo owacho ni ok mare. En mar ng'a? Pono no chuogne. Ochuogne samoro non penj ne marach. To ma nyathi ma nyocha timo ga penj tido kan averagely C+, B-, C+, no oscillate e kinde kanyo.
Koro mago gik matimorega. Koro kopo no timore ni marach ni ok iyudo kata mana grade mar certificate direct kata ok iyudo grade mar diploma direct to nyi expect ni kanye minyalo donje. Chaka gi piny tidhi malo. Ana encourage jonyuol wawe discourage nyithindo. Duoko ma nyathi oseyudo no mane mare. Wabedo mapiny to wawuo kodgi mane miluongo ni guidance and counseling. Ka ok inyal wuoyo gi nyathini kata samoro nyathini nenoga ni kiny ahinya in e simba mane ot to luong ne ng'at mong'eyo kata mana weche mag career guidance mondo wuo kode mondo miye advice ong'ise ni nyathiwa obedo kama tim kama to pod lek maricha biro bedo kaka ni dwaro. Ato artisan courses gi kitimi wacho ni onego bed ni time atima e higa achiel kende kosepo no nitiere mago mitimo e bwo higa achiel mar mondo mi jogo maneno ka uno bende obed kod ng'eyo pono nitiere ng'at ma odwano chak gi piny mana kaka iwacho ni en bottom up e weche mag somo ichako gi piny kako ridhi malo itime kum thuolo maromo nade. Artisan courses gin ga 1 year emo miluongo ni bridging omi mijingo mondo ichak understand ni course madhi timo ni scope mare chal nade. Koro ibedo gi idea ni kadhi timo course ni to asachako gi piny to en ga higa achiel. Artisan courses certificates ng'eny gi dhi higa 2, diplomas ng'eny gi dhi higa 3. Tiyudo ka nyathi motimo certificate for example modonjo direct koro adhi timo diploma koro ok otim higa 3 koro timo higni 2 nikech osetimo certificate for 1 year for 2 years. Atukore kinde ma magi duto timore wacho ni mago ma ponono no yudo grade mar D nyaka E gine magi nyalo chako kod artisan courses. Wantiere kod nyithindogo ma ponono ne yudo wachak kod grade mamalo mano C- nyaka D plain mama onego bed ni dhi koro nyalo ndikore mar mondo mi odhi e kuonde mag TVET 226 mwantiere gode pacho kae. Ponono gin courses kaka mage minyalo ng'ado ne gi rieko mar mondo mi gikete maino margi sani. Kalore ni sani adira Eric ng'ato ka dhi kar tiegruok kacha entiere kod gombo ni kosetieko course mare obed kata mano mar higni 2 motimo obed kata diploma mar higni 2 kata certificate kotimo to otieke piyo oyud tich kalore ni nyaka sani wang'e ni piny tek. Gin courses kaka mage ma ponono kuonde tiegruok nitiere godo mabeyo manyalo miyo ji bedo maketebo ahinya. Courses nitie maber Joyce to wakwongo ang'e ni kapok nyathi odhi e course maber modwaro ang'ama nyalo dhiro ng'ato mondo odhi otim a particular course nikech e ndalo man wadongo noonge gi jok mane miyowa pieces of advice ni mae kama piny sani ochimo. Iyudo ka TVET okonyo nikech TVET gap nitie gimiluongo ni skills gap in the job market. Skills gap en mismatch mane kind course ma ng'ato dwa timo gi course mane market ma ng'ato nyalo yudo go tich mapiyo. Koro kwasaye kanyo koro wang'iyo niya in idwa timo course ma kama donge interest mara passion mara en ang'o. Mar ariyo availability mar mondo ayud tich mayot nikech TVET obiro mondo ji otim courses mag lwedo sana and TVET kadok chien matin TVET gin ga technical gi vocational kore ka education training donje. Technical part of it en skills ma ibede class to japuonj puonjo theoretically for example ng'at motimo HR ng'at motimo accounting ng'at motimo business courses kaka finance ng'at motimo kata mana software engineering e computer kae mago pod ma technical nikech gin jok ma gineno mana gitiyo mag lwetgi to giwinje class. Then nitie jok ma koro timo vocational part of it. Vocational part of it gi jok ma koro timo tich mar lwedo. Koro tich mar lwedo kae wan gi tije kaka mag stima, electrical engineering. Kenya ka sani dhano gedo ka yuech. Mar ariyo nyicho winjo ka nitie wach mar affordable ma chikelo kani. Kupo ni mago be gik manyalo timore electricians pod idwaro mang'eny. Nitie jok matimo courses mag plumbing, nitie jok matimo courses mag mechanics, nitie jok matimo courses kata mag hospitality, mag tedo, ma hotels madongo e Kenya kae nikech tourism is a major boost in Kenya. Mago courses mantie ma ng'ato pod nyalo kwano. Koro kichako idhi kata mana manufacturing industries
courses mag welding, courses moko mathindo thindo ma ji ochayo kaka welders loso pesa e pap ka maratari. Koro mago courses ma ka nyathi dwaro tich mar lwedo, tich ma ok bi chande, en self-employed, to mago tije ma pod ng'ato nyalo timo. Wan kata mana agriculture industry, natural resources, forestry, mago courses mopondo to pod nigi market ei Kenya kae. Wan kata magi animal health or animal husbandry. Ji adi maparoga courses machalo kamano. Gin courses moko mabe yudo ka pod opondo ne ji. Kata mana health sector inyalo yudo ka ng'ato timo kata ma nursing, medical assistants, pharmacist, mago pod mana technical courses ma pod idwaro e market. Koro luwore gi interest mar nyathi kwanza mawacho niya, an kana dongo nagombo bedo gi ng'ama chalo kamae. To ayudo thuolo mar dhi somo course ma nja dwaro no. Be anyalo pasugo. Koro en mana guidance, en mana miyo nyathi yo ni tim kama tidhi chopo lek mare. To Eric, kinde mathoth wang'eni kata ka jopuonjre yiero courses mar mondo mi gidhi gitim e mbalariany, ing'iyo ga gino ma iwacho ni en ponono, en cut off point ma ng'ato ng'iyo kata cluster points ma nitiere godo mar ponono course ka course, nikech yudo ni course ka course nitiere kod cluster point ma ponono kokichopo to kinyal timo course ma kamano. Kwang'iyo kuonde tiegruok mag TVET bende gintiere kod mago, to ponono ng'ato kata ka dwa timo course wachiw ranyisi ni mar gedo, ing'iyo subjects manotimo ni ero ni timo subjects ma kama ponono kwano, Kiingereza, Kiswahili, timo chemistry, kose TVET itimo nang'o e kinde ma koro imiyo nyathi course modwaro. Bende nitiere cut off points mi ing'iyo kositimo nang'o kapok okaw nyithindo? Luwore gi basafwenyo ni luwore gi some of the colleges. Alafu luwore gi portal mar COOPS. Portal mar COOPS in most colleges biro limit. But iyudo ka course ma nyathi dwa timo, kaka nyoro for example, nitie janyuol mane gochona ni nyathi ne dwa timo building construction, nyathi mane gi B-. Koro ka nogochona nyoro, to nyathini nokoyudo physics grade manodwaro. Ineno. To options nitiega, either ka en building construction kaka mano for example, nitie gimiluongo ni subject cluster. Subject cluster en ni languages en achiel kuom languages. Mathematics en compulsory, nyaka bed gi C+ and above. Nikech most of the engineering courses yudo ka gin gi kwano mang'eny. Koro ka nyathi is weak e kwano, to yudo ka subject clustering kaka mathematics or the sciences nyalo limit. But some of the technical courses ng'iyo the average grade. Then kisabedo gi average grade, for example, yudo C- or C plain. Already kaka NEC, as long as itimo NEC, that is the cut-off point ma inigo, mar donje diploma, they don't have a problem with that. As long as you have the interest, alafu grade miyudo ka, ogin grade moko manyalo duoke piny. Oginyal dhi timo electrical engineering, to a diploma, in gi C-, to iyudo kata kakwano, kata mana physics, iyudo kata mana E. Koro nitie gik moko ma wan be koro wang'eyo, advice ng'ato ni enyewe ubepata iyudo C- for a diploma course, but kakoro wadwa ng'iyo grade ma koro iyudo ni e kwano kata physics, to nyalo chandi. Koro mane gima timore na. Gimbene koro ponono nitiere courses moko ma nyaka ng'i koro particular subjects ma nyathi tudwaro. Exactly. Eno sani oyawo portal mar COOPS. COOPS konyo nikech olimiti, ong'isi niya idwaro ma to kaluwore gi kaka nichi perform e form 4 grades, yudo ni koro ok inyal donjo nikech subject ni ok inyal qualify. Koro mano is also a determinant factor a COOPS selection mar courses ma nyathi dhi timo. Ato bing'eni wanyalo yudo ni nitiere jomoko ma ponono en okia ni otim course mane. Onyalo wacho cha ni an kalore ni ponono afole category mar C- kadhi nyaka e grade mogik mar E. Adhiya alwara e course mora manyalo timo. Bende en gino makare ahinya mar ng'ato adhiya to lware e course mora. Wawach kata ni koro wach ni koro adhi kata hospitality kacha, adhi kata weche mag tweng'o, adhi kata weche mag wanyalo wacho ni kata weche mag tourism gi. Bende en gima kare ahinya, kose ber ka ng'ato nono ni kata kada dhi e mae subject ni natime maber kose oyo, nikech gi kaluwore kod subjects mane timo e form 4 moko kuom gi pod inyalo romo godo e kuonde mag tiegruok.
Ka nyathi dwa yiero course e piny masani ber ka nyathi manyo an advisor mondo omiye lead ni ok itho chikori achike course tikia ni ya course ni udhi teri kanye. Koro ok en gima ber mondo ng'ato wachacha ni an ada chikora course makamae to oonge gi basic knowledge or basic idea ni course ni katime odhi lwar ang'o, course ni katime be adhi yudo lek mara manadwaro cha. Koro en gima kare mondo ji oyud jok matimo career guidance. For example, sorry to say, ino kaka college mantie mar KCT ma Insilini, wan gi a very strong career guidance department. The same applies, nyathi madwa dhi e college mora mora, okungo identify ni to college ni bintie department mar career guidance and counseling, so that asaneno nyithindo, for example, kata mane klasa, asaneno nyathi ma obiro gi grade, to kogik in between, tinlo ka interest mare kare ne ok ne ka odonjo, ochako socialize gi nyithindo wetene, gichako go mbaka, iyiero course ma ok ber, course ni maber, iyudo ka that's giving up in between the career path discourage nyathi, kendo ochako duoke piny, ochako dhi omo from, osadhi kata ma for 1 year, ochako dhi omo from another year, wacho ni Mr. Eric, course mana da timo, aneno ka ne ok en ma abedo piny aparo. Koro ino ka that afterthought ok en ga gima ber kuom nyithindo. If you want to make decision, decide from the word go. As a student, decide from the word go, consult. Seche mi consult ni idhi bedo gi paro maliw, paro malach, e course madwa timo ni udhi chopo koda kanye. Koro it is good to decide, to consult before you make a decision. Anyaka sani wang'eyo ni kuonde tiegruok mag TVET ema sani wanyalo wacho ni gone gi debe ahinya mar mondo mi nyithindo odhi e kuonde tiegruok mag TVET gipuonjre tije lwedo, nikech wacho ni nyaka sani koro hands-on skills ponono onge mang'eny e pacho kae mar mondo mi koro ijiwo nyithindo odhi e kuonde tiegruok mag TVET. Nyaka sani wanyalo wacho ni ponono kuonde mag tiegruok mag TVET giketo chenro mag gi e lai eyo machalo nade mar mondo mi gi meet demands mantiere ground, nikech wang'e ni kisewuok kacha ok ibi bedo japuonjre ngimani duto. Kisewuok kacha tibiro bedo kiwuok oko, koro i face the real life, idhi koro industry. Ponono ere kaka TVET align their needs mar mondo mi obed mago machala kod industries manitiere pacho kae, mondo ponono kinde mabiro mbele kikwayo ni ponono onge kata joma nyalo gedonwa e pacho kae. Needs magi watimoga gimiluongo ni market research. Market research wang'iyo ni in the evolving world, kaka piny medo ru pile ka pile, ru piny moneno malo kani, kaka piny medo ru pile ka pile, ang'o mabedo manyien e market. Mar ariyo, TVET colleges mang'eny kaka our college wanegi puonj ma kosetieko nyithindo titero negi internship kata mana attachments. Wane wamanyo attachments kata ma internship. Through these attachments and internships, yudo ka ni opportunities kuonde motere nyithindo go onego beni imanyo ne ikwayo negi kata ma tije, kata ubedo gi database. A technical college maber korma TVET college maber onego beno bedo gi database mag nyithindo magi produce to gitere attachment, to gitere internship, and then gichako manyonegi opportunities. Nikech mano mikoro bedo kar network. Colleges should have network for their students. Mondo ka nyathi osetieko penj, to kik wach niya, anyocha atimo course makamae, koro pod amanyo tich. Koro mano is one of the things the technical colleges onego align to make sure ni nyathi moro mora mokale lwetgi ging'eyo niya nyathini odhi kanye, nyathini dhi timo ang'o, be oyudo kony moro. To ka ok oyudo kony moro to otieko kata ma certificate, onyalo dhi timo diploma nang'o. To ka otieko diploma, ka en gi nyalo, dong' nyocha gombo dhi e mbalariany, pod onyalo dhi e mbalariany nang'o. Nyathi motimo diploma mana kaka nanyisi, otim diploma higni 2, kodhi e mbalariany
inyal timne kata mana subjects nitiko subjects makoro ing'adone iyudo ni unit ni satime diploma unit ni satime diploma unit ni koro ka ng'ano timo diploma higni 2 to ng'at manjo odhi university director odhi university higni 4 koro ja higni 2 ni otimo higni 2 kodhi university ing'adone units moko otimo higni 3 koro en mana 1 year extra iyudo ka pod meet the need manyicho dwaro cha you understand koro mago gik ma alignment monego bed ni colleges keto maber na nyithindo. Ato isiche ma apo nono ung'iyo market needs e pacho kae kende kose nyaka pinje maoko mar mondo mi ponono oyawo thuolo malach mar jogo modhi kuonde tiegruok mag TVET mar mondo mi ponono kik gibeda beda kumoro achiel kende to bende gibed kod thuolo mar yaro badgi nyaka ponono kata tiyo e pinje maoko. Yeah, it is important ni uyar badu e pinje maoko nikech employment e Kenya kae mana kaka imbi understand rate of unemployment pod ni malo koro seche motimo market research wang'iyo namba achiel ni rapid labor market chal nade e Kenya ka rapid labor market en yutruok mar tich mayot chal nade e Kenya ka mar ariyo the evolving skills mage manyalo konyo motuch manyien nikech piny ka change kamoro ang'ora pile ka pile koro nyithindo mosomo kata mana Kenya kae it is important ni nitiere ga tije miyawo ga e portals mopogore opogore kata mana oko iyudo ka ndalo moko ka sirikal nokelo wach mar tero nyithindo motimo artisan courses e pinje maoko for example UAE countries koro wayawo market marwa to kaka wan gi database mag companies maoko madwaro nyithindo from Kenya ka koro wadwa ng'iyo ni this month companies kama no lendo gidwaro skilled artisans or gidwaro nyithindo motimo kata mana nita by the nita is also another way to go nitie nyithindo ma samoro somo no bare gi dasi gadieri to kitere theory mar nek ginegie kata mana sida ginegie to dhi chande nyithindo gi ginyalo timo nita gin test courses makawo ga 6 months grade 3 grade 2 grade 1 grade 3 grade 2 grade 1 gin courses ma sirikal otambua sana nikech nyathi motamore masomo tamo kata ma jaklas 8 mane oko dhi e high school cha to somo notame onyalo dhi timo courses mag hands-on skills nikech nita en 80% practical 20% theory. Koro 20% gi gin gik moko ma for example kan itimo course mar mechanics inyal penje ni ang'o miolo ga oil ang'o mimedo ga pi koro kik ja class 8 mano gima nyalo tami nikech inyalo kamandiko inyalo kata magajo nikech gingene timo nita to 80% cha is what counts because gidwa ni mondo gigol jok ma are very efficient in practical hands-on skills training. Kamano. Ato nyaka sani wang'eni kata kwa ng'iyo mbalariany mabende wantiere godo e pacho kae kinde duto iwacho ga ni mbalariany ka mbalariany nitiere ponono mbalariany moko ma ng'ato kata ka dadhi timo medicine to bro wacho ni we adhi atime e mbalariany ma kamae jomoko wacho ni kadwa timo kata course mar journalism we adhi atime mbalariany ma kamae kwa ng'iyo TVET 226 mwantiere godo e pacho kae ponono nitiere TVET ma ng'ato ko wacho ni adwa timo kata tijno mar gedo we adhi e TVET ma kamae be gisechope kiwango ma kamae kose TVET duto timo mana courses machal kata kamano kapok iduoko na penjo makamano adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi wamodho mana pi matin mondi nyako Ramogi Ajwang waduogo wadhi mbele kotua kikidhi mabora. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party
party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Nyako chia. Hey. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako chia irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwest. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tera gamuna medalau hasei korama hane dalau tutasei kor era nungina nenie era nungina nenie ndizana na mama Machiegni kendo nyako Ramogi jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod tego somo e kuonde tiegruok mag TVET. Kama bende kinde mathoth jiwo ji mar mondo mi odhi e kuonde tiegruok mag TVET gitim tije lwedo manyalo konyo gi e ng'eyo skills mag lwedo mondo gindikre tich gi gin kata giyud tije mapiyo piyo. Mane momiyo kaponono ni ekitudri kodwa gi sani antiere kae kod Eric Wasonga en jata chenro mano mar kar tiegruok ma KCT bade ma Isili podwa dhi mbele koda goyo mbaka ka wamedo jiwo jopuonjre kuonde tiegruok mag TVET mopogore opogore ma ginyalo dhiye mar mondo mi gitim course ma nyalo morogi kendo nyalo miyo gibedo kod skills mag lwedo kaka dwarore yo makare. Kapok no wadhi e yueyo kacha Eric na penji ni ponono kuonde tiegruok mag TVET bende nitiere mago ma ong'ere ne course ma ng'ato kowacho ni ponono ka dwaro kata timo course mar tweng'o tang'eni ka chomo KCT kacha tabro bedo ka yudo ka abedo jatweng'o marauma kendo mong'eyo tich e yo makare ponono kata ka dwaro bedo adwaro gedo anyalo dhi kata Kisumu kacha mano Kisumu Polytechnic tatimo course makamano. TVET bende osechope kiwango makamano mana kaka mag mbalariany montiere gode pachoka.
Yeah, mano erokamano kuom that penjo no. Nitie specific TVET colleges ma specialize in specific courses. For example, jok ma kaka Kibit and hapa ni Kenya Building Institute. Koro jok madwaro construction industry Kibit ni kodgi. Nitie jok madwaro specific courses mana kaka nang'isi, jok madwaro courses mag AWS kata mana heavy commercial machines gi. Nitie specific colleges ma major. Koro mana kaka achaka ng'isi ni iyudo ka ng'ato dwa timo kata mana nursing. Ng'ama timo nursing ing'eno konya dhi e technical college matimo mechanics ki electrical. Nyako dhi mana kamoro kaka KMTC. Koro nitie specific colleges ma gi specialize a specific courses. Aya, sanie because of the nature mar competition kata mane market sanie, you know most colleges gi offer a wide range of courses. Ma kata kidwaro course mar for example mechanics kata mag geche kata mar production gi, to inyalo yudo maka gin go prospectors magi kata mane fee structures magi. Koro en mana timo market research ni college makama gi effectiveness mar particular colleges manga e Kenya kae. But nitie colleges ma are already specializing in specific courses. Mangato nyalo identify ni kadwaro course ni nyalo dhi kae. Kadwaro course be ka gipenjo e yo makare mondo ngato luar in the right place. Exactly. Penjo no ber. Consultation before you do something. Consultation kaka koro wan mane ot. Idichuo in gi jaodi. Ki consult ni adwa timo kamae be ober. Iyudo ka you never go wrong. To kibuka nini mocha ni an wadhi atim kamae to nyaka hinyri kamoro. Koro consultation no kata manyo advice kuom jolony en gima important. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ote makamago Eric Wasonga biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wadhi mbele kotwak marwa. Willis wacho ni I'm Willis and my question is TVET in TVET is there government support wonde keto kanyen bracket help. Ote machielo Manyalo yudo Steve wacho ni I have C but I have no course due to low grades in English. How can I be helped? No yudo C to yudo English kanyo pono no yudo grade mapiny. Peter Otieno bende wacho ni sasa kama mimi mwenye nimepata D- sijafanya physics, nimefanya CRE business geography, naweza fanya course kama gani, mnisaidie hapo tafadhali. Kama na enya Peter Otieno. Helena bende wacho ni Ramogi nyathi ok odhi nyime apano wacho kanyo ni gisomo to gik machalo gik miloso gi wiring to ong'eyo. Ere kaka de konye an mama Helena. Aya, mago mana moko kuom mapenjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono. Wachaka ne kanyo kod penjo mokwongo ma bende openj kanyo. Kuonde tiegruok mag TVET ka nyathi ondikre mar mondo mi odhi kanyo. Wantiere kod gi 226. Gintiere kategori ma bende KUPS no wacho ni ng'ato nyalo chwalo kwayo margi. Bende sirikal nyalo jiwo somgi. Kaluwore ni jomoko ponono nyalo dong' pacho ka giwacho ni ponono janyuol na onge pesa mar tera kata TVET kacha kora donga dala. Bende sirikal jolo somo makamago bende. TVET courses sirikal jologi, especially the government TVET institutions. And that support mar category adekcha gin kod scholarship, a loan, gi household. Koro seche ma itimega scientifically kuom jok mo apply through the KUPS portal. Koro ki apply through the KUPS portal, gibro ng'iyo gini through gimiluongo ni means testing instrument. Means testing instrument en lony manyasani matimo scientifically selection kuom nyithindo mo apply for particular courses. Scholarship imiyo giga 50% koponi equalify. Loan imiyo ga 30% koponi qualify. Then household gin koro ging'iyo ni need mar nyathi depend ni
en adi, ochal nade, imiyogi 20%. Koro kae mane ji penjo niya, need gi, sirikal biro ng'e nang'o, kata mana loan gi, sirikal biro ng'e nang'o. Kanye ma sirikal okete caveat, sirikal oketo nwa scientific mode magiyierogo. You understand? Koro 50% scholarship, full scholarship. 30% imiyo loans. 20% means by needs, by kaka dwaro mar ng'ato romo. Koro mane nitie kategori ariyo cha, adek nitie vulnerable, nitie less vulnerable, nitie kata ma needy cha, much needy cha. Koro kamane ka ging'iye. But for technical institutions ma are government sponsored, gin giyudo ga loans. Now, kama koro shida chako wuoke en ma. Sirikal o place nyithindo, for example, through COOPs. Nyithindo of LAD, a public technical institution. Puonj koro dok piny. Nikech nyithindo samoro overwhelm gi. Nyithindo ng'eny. Manya mako chuno ni nyathi kata ma facilities. Ido ka most colleges poko bedo staffed maber, poko megi equipment maber. Koro mane shida mantie. Koro ido ka most technical institutions mar jigi wegi. Jopuonj, instructors ing'iyo gi wang' marongo. If you miss classes, you be apprehended. Ipenji nango miss classes. If the equipment are not there, school emakoro is responsible for that. But to answer that question, Mara number chielno, any gibedoga gi support mar help. Number 2, one gi Steve. Steve oido C-plane. Lakini languages okodhie maber. Yes. Aya. Oh, chuo kanya specifically English. English. To Kiswahili otimo nango. Nikech ing'iyo kata mana results kaka sani koro ing'iyo niya mathematics, one of the languages. Yes, monyalo bedo English, Kiswahili kata KSL. Kata mana sign languages. Koro magi ariyo gito timo odhie nango. Koro kiko meja on English as such, ange nitiega mentality ni sisi Jaluo Kiswahili si mdomo yetu. English noko dhie maber, Kiswahili nyaka beni nitie kaka no dhi. But again, kodhi timo diploma courses, odhi ong'e ni kodhi a technical part of it, the languages will not be so much necessary. Nikech wacho ni adija stima, kara maja plumber, odhi wacho English gi pipe. To o qualify for diploma. Dong ponono kodhi tiyo ne ng'ato kacha to bochune mondo wach English. Kusema mago to koro ng'eyo nikech all along osabedo kodhi chakre primary nyaka secondary. Koro odhi tiyo ne ng'ato, what is your name? Akia nyinga, eka kodhi duo. Nikech okia English. Aya Peter moyudo D-. My group manowacho. Peter, I encourage, do not give up nekech niyudo D-. Ajang'is ga nyithindo kobiro ira for career guidance. Ni yaliyopita si ndwele. In gima inchi yudo cha, mano gima nosekalo. Wang'ini ya D- niye. By the way, Joyce Besafa joga ni kidhi interview. Onge ng'ama biro penje ni KCSE ni yudango. Ipenje ni itimo course mane. Koro D- mare no owerego o focus watch ni an course makamae ema na temo to chieng' modhi interview idhi penja ni kelo boke ni mag somo o kelo boke ni mag form 4 certificate ing'iyoga just to confirm ni Eric Mawuodo Asonga cha nodonje secondary kamoro. Dongi understand? Mondo kik bed niya ino kaka koro sabore Kenya kanyo wan gi ng'ane en telo makamae to ipenjo ni be nodhi form 4. Koro mano kik chand Peter. Ato bende nitiere janeno Mama Helen, no penjo ni nitiere nyathi ma ok nodhi mbele kod somo to obere gige wiring. Ponono adwa mana mondo mi amed penjo ni we nikech adira wayudo ni nitiere nyithindo moko ma ponono class 8 nok gitieko.
form 4 bende ok ne gidhi kata secondary kata gionge certificate mar form 4, onge certificate mar class 8, onge certificate mar form 4. Gin bende ginyalo dhi e TVET institution to ponono ibiro penjgi certificate mar form 4 kata mar class 8 kapok orwakgi kacha. Kose gin itimo nang'o? Erokamano. In fact, jok machalo kaka case mar Ellen ng'eny, adier ma Nyasaye, gi ng'eny. Kae ma koa kelie nita. Nyathi moko timo klas 8 to king'iye to en gi skill mar kata mana electrician kaka koro wiring mar nyathini. Gitimo courses mag nita mana kelo cha. Nita grade 3. Karwa kacha wakawogi gi birth certificate, registration mar birth certificate. Ka onge gi birth certificate to sagi kigina paga boro to obro timo penj mar nita grade 3 gi ID mare. You understand? Aya, nita ochako kete mayot. Be in fact kata birth certificate go oko chuno. As long as ni nyathini obiro mosomo, osamiye kata ma admission number mar college ka koro KCT kacha. As long as in admission number mar college, we shall register you for nita. That is what the government is advocating for hands-on skills. Ngato kaka nyathi bunge wiring ni. Nyathini kwanza onegiore ira monda wuo kode. Erokamano. Kata kamano min gi ok onyiso anoneno wa e gweng' mane. Ageno noluwo twak achiel kachiel okinyi ma kawuono obro bedo komanyo konya e yo makare. Adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chuolo no okinyi ma kawuono. Moko kuom gi Eric biro bedo kaduoko achiel kachiela odiochieng' ma kawuono. Janeno wacho ni mwalimu, good morning, I am Steve and this is how I worked. Grade C, English D, Kiswahili D, Chemistry D, Biology C+, Geography B-, History B, Agriculture B-. How can I be helped? Ayapono dwaro course ma onyalo timo. Ruth Nyathi Ochieng bende ngisa ka ni Joyce penjna wendo ka gin gi course mar specific subject to fee range adi. Awinjo twak ka an umoja. Linet bende wacho ni Linet nilipata grade ya C but nilikuwa nataka kuenda kufanya nursing though sikupita maths. Sasa naeza fanya course gani apart from nursing? Mago mana moko kuom penjo. Majoneno magwa penjo okinyi makawuono. Penjo thoth obro bedo kwa somo moko kuom gi ka wadhi mbele okinyi makawuono. Iwinjo moko kuom penjo. Kata wanyalo wacho ni gin achiedh nade joneno magwa moko kia gino maginyalo timo kaluwore kod grades magiseyudo. Duoka bana kama nwachako gocha. Consultation, career guidance and counseling. Ido course kaka koro mar Steve nigi C plane. Steve en achiel kuom nyithindo mang'eny manigi such a problem kata managi subject cluster kaka kineno ko opango kanyo no. Koro kidwa timo career, namba achiel nyaka ibed gi plan A gi plan B. Kata ka nitie somo plan A gi plan B. Career ni kada time to nadwaro timo course ni to samoro nitie hindrance e subject modhi ohinya. Ananyalo mana advice kopo ni en Nairobi to obro miyo gi namba na donge ginyalo biro mondo wabed kod gi page mondo warang ni mage subjects miyudo to course mane midwaro to ka course ni idware tinyalo yude kanye. Awachoga specifically ni nyathi madwa somo is not a must ni mondo som KCT kamantie college na kai donge to anyalo miye advice ni kidwa timo gini dhie college machalo kama gi grades meke ni meyudoge to podi dhi makonyori. Aya wadhi kuom Joyce. Joyce, specific subjects for specific courses and mana maybe courses kaka mag sciences idwa timo maybe weche mag thieth nyaka ibed gi specific grades, subjects for specific that course. Koro mano to ntiega specific subjects for specific course. But as long as you qualify or you meet the threshold mar that specific course midwaro gacha. Nyako madwa timo nursing. Ka maths no hinye e nursing, onyalo chako kata dhi make MTC kae nitiere kaka inyalo chako from a different path. Kiyudo diploma to inyalo switch to the path machielo midwaro cha because giran ga machalre.
Koro inyalo kama chako kata mana gi certificate kaso idhi malo. Ka kamano tichako gi pharmacy, to kisetimo diploma to you have got a diploma makoro nyalo switchi titimo machielo ni. Koro en mana timo inquiry ni kae kana okayudo course ni nursing, to how else can I the nursing kaka MTC makani, the door is wide open. Kana ma colleges matimo medical courses, the door is wide open, but through consultation. Gima chando wagani wadani mondo wadhi ni anasabiro so ya course ni. You understand? To kinge colleges matimo the specific course midwaro, to ka uthuolo mari kata ka en Kisumu kata ka en dala kaka koro Rongo wakachacha, inyalo dhi colleges makanyogo tipenjo ni an adwa timo course makamai. What is the option ma anyalo gike e target mara? To mage subject cluster mango. Wawuoge comfort zone. Ni wadwa mana bedo piny dhi many na course. Ter nyathi odhi owinj gi ite. Inoka koro Helen okawo nyathino, Helen obede ka, nyathi obede ka, to jalony penjo to pimnegi. To Helen be ka koro dogi nyathi to koro ng'ise dongi winjo. Iya mua nango. And osakonya mang'eny. Alafu courses bino sani Kenya makane. Nyathi kik tim kosa nikech an gi nyithindo, nang'isi kama last time. An gi nyathi masani noyudo B+. Noyudo B+ e KCSE. To kana wuyo kode about the courses, nong'isa maber ni Mr. Eric, an kalure kaka nacha timo penj, anto mato adang'isi adieri, mato grade mara. Course ni dhi chanda. Wecha gi diploma kika dhi mbalariany. You know, honesty is a virtue. Otim gimong'eno onyalo time yo makare. Nyithindo di mosadhi e university to ka gike year 1 to giyudo ka koro tek tota. Ng'eny sana. Koro yudo ka drop out rate mag nyithindo mosomo madhi e mbalariany to course mag dhi gitimono koro rido negi nikech samoro oyudo grade bakata en obwoge. Start from where your capacity mari nyalo bede. Mani advice manyalo ng'iso nyithindo. Ruth nyathi Ochieng bende penjo moro kaya. Geno ni winjo penjo mar Ruth nyathi Ochieng openjo kanyo. Openjo ni ka be untiere kanyo kod course mar specific subject. Okay, ma duoke ni Jace, course nen Ruth. Nen Ruth, course mar specific subject. Again specific subject matine ni pono kitimo kwano to inyalo timo course makama. Mago be ntiere adiera. Dog mana sawacho ni asa duoke ni nitiere courses mag specific subjects. Kaka for example, biology is a requirement. Biology kata chemistry is a requirement for the medical courses. Or maybe engineering courses, physics is one of the requirements of the engineering courses, kadamana mathematics. But after all is said and done, any nyathini interest mare ni kanye. Koro kochako kata bagi diploma, kata kochako gi certificate, chuno ni nyathi dwaro course moro, to en gi grade ma qualify for diploma, to nyako chak mana gi certificate mondo tere malo. Koro mano be gimachielo mabe wang'iyoga. Adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no okinyi makawuono mondo Eric odwogi kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Jidena wacho ni I scored C plain math, I scored C plain maths, I scored D plain, English C plain, Kiswahili B+. I did geography CRE. Which course am I qualified? Kindly help. Stacy bende wacho ni nimepata D- na sijafanya physics, nimefanya CRE business na geography. Naweza pata course gani? Nisaidieni please. Janeno moro wacho ni another question is this. Can I do a medical course with a cluster of 38? Mago moko kuom penjo. Duncan bende wacho ni an Duncan ka wuoko mabe ayudo D+. To be anyalo timo course mar mechanics. Mago moko kuom penjo. Iwinjo penjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono Eric. Awinjo. 38 points. Jedana. Koso wacho ni Jidena. Jidena oyudo C plain. King'iyo subjects mage gin subjects ma moko kodhie maber, moko dhie maber. Jidena, interest mari course mane dwaro mondo kik wayier ne ng'ato ni Jidena the team course ni. Obeda ne pinyo go mbaka kien, wach ni anada timo ma. Adwa timo ma. To ka en Nairobi,
jidene bwago mbaka mondo akonyi kaluwore gi subject cluster mar nikech mana kama nachaka doke plan A plan B kupo ni dwaro timo course ni to subject cluster ogoli oko ere kama chielo mwanyalo ketie nikech courses to ng'eny kendo courses man gi market to ok anyal yiero ni nikech anyalo nyiso jidena no dhi tim mechanics to kodwa timo mechanics do ing'eni ka wacho kamano to kakonye koro en mana yiero owachna an adwa timo course ma kamae to abedo kode piny to ang'iyo the subject cluster nyalo bedonjo kode aya Duncan chano penjo ni penjo bende thoth ahinya nikech wantiere kod penjo machielo Duncan penjo kae ni koyudo cluster mar 38 bende onyalo timo medical course biro luore cluster mar 38 points kodhi e KUPS biro miye the course monyalo timo koponi ofaulu donje KUPS portal biro konye kaluwore gi the clustering mag subjects mar ariyo luwore gi university kata ma college modwa dhiye nikech ing'eni cluster points gi be gichak gi specific institutions institutions dhi gi demand nyathi madwa somo Nairobi kae iyudo ka demand ni malo e colleges kata ma universities ma Nairobi kae nyathi madwa dhi kata mana school kaka koro Rongo wad kochacha iyudo ka demand mare koro dok piny inyal kawe koro mane portal ni ema biro miye direction mar gimonyalo timo Duncan bende no penjo no yudo D+ bende onyalo timo course mar mechanics kabisa Duncan nyalo timo mechanical engineering onyalo timo mechanics mar loso geche wiring mar geche o qualify as long as ni o accept no dhi chako gi certificate mondo bi otim diploma onyalo timo certificate higni 2 koro dhi diploma ok odhi timo higni 3 odhi timo higni 2 onyalo qualify ote thoth ahinya kata kamane nyisa ni thuolo mar okinyi ma kawuono machiegni rumo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono wasonga kono dhi e kuonde tiegruok mago mag TVET e pacho kae ere kaka onyalo jiwo nyithindo madhi e kuonde go mar mondo mi ka gisetieko tiegruok to ponono gibed kod thuolo mar mondo mi giyaw ohelni mag gikigin kata ponono gibed self employed mar mondo mi kosewuok kacha to koro ok ochuno ni odhi omany tich e apisi to koro ndikore tich kigin ere kaka kuonde TVET iko nyithindo ne wanyalo wacho ni en entrepreneurship e yo makare ema da wacho warga gi chenro mar entrepreneurship skills mostly wapuonjo ga entrepreneurship skills business management gi communication skills entrepreneurship en kaka isatiegori ida donje e field mar ohala ibro wuoyo gi ji nango ibro timo andi nango ibro manage finances magi nango communication skills en kaka itimo course mar for example mechanics be in gi approach mar customer kata kaka inyalo convince customer mondo mi this type of biashara aya nitie organizations mabe sponsor kaka one KCT one gi KCB Kenya KCB Foundation Foundation sai no kawo nyithindo giyawne gi business name nyathi mosasomo kitimo maber kidhi attachment imi nyaka toolkit aya gi ori e field gi follow up magi mi kata mana startup process mari aya organization kaka Joshofco kata ma Jo Hope gini gi that ability mar empowering ngat mosomo with equipment koro entrepreneurship communication business name kaka your business name and organization skills mago one of the things mabedo in iketega i courses mangato temo koro nyathi ka somo kiko wachni anatimo mana makanika to kowuok kanyo to anatimo mana food and beverage kata mana hospitality industry to kowuok kanyo to onge gi idea on what is about what is happening e market okokai koro it is important ne institutions opuonj nyithindo the basic entrepreneurship communication business name and management mar organization skills wachni mogik eri kwasonga ka waloro twak mar okinyi ma kawuono wadong magi dak achiel kende wachta mogik ana ajiwo ma jonyuol kik ichwanyri gi nyathi mane ok okelo grade mane dwaro
mano kendo gima nyalo jiwogo jonyuol. Kik ichwani gi nyathi mane ok okelo grade mane dwaro. Mi nyathi thuolo kano koyudo grade madhi e university. Idea moro ni nyithindo temo kalo be nyaka tim mana nursing engineering ja. Be wawuoge. We have got so many courses nikech courses go gin competitive. Wame nyithindo gi thuolo mondo yier course ma gidwaro mondo konygi. After all ka nyathi osomo en ma course no dhi konye. Kotimo wrong decision kata kotimo right decision in gi right mar ng'ise ni ma course ma in ma inchi yiero. Ka ok kamano kawuono chieng' Valentine. Valentine ji oritre nekech ng'ano wacho ni Valentine en weche moko mag gine ka. Koro Valentine en weche mag hera. Her nyawadu, her jirandi, lemne jowadu mondo wabed kanyakla kaka jopiny mohero wach Nyasaye. Dong Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya Eric Wasonga, admin KCT Isili Campus, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi wago mbaka kotudore koda jiwo somo e kuonde tiegruok mag TVET. Nyakora wach moro wiyo wil gi wacho nikech wasetieko twak okinyi ma kawuono iriembo wakae. Oh no. Jok majalo consultation unyalo mabiro ira Isili on 5th Street. Ka kamano nyalo mago namba na 0720 393988 nono abiro ariyo nono adeko chiko aboro. An abiro miyo free career guidance and counseling kikuchula. Erokamano ahinya. Nyakora Mugi Ajwang' agendo ni winjo mbaka e yo makare kaka janyuol ne ni bedo machiegni kod nyathini gi sani ahinya to nyithindo ma oyudo grade mar dhi e kuonde tiegruok mag TVET mar mondo mi nyathi oyier course monyalo timo e yo makare. Tije lwedo ber kitimo tich ma inihero maonge ng'ata mochuni godo. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Jailieta ikore yo makare mar kelo ni chenro mar tedo gi chiemo achiel kachiel. Wanene ni odiochieng' ma kawuono chieng' Valentine gi konwang'o kata gi tedo nwang'o e chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor.